every week. Every Nyakwara moge juan kawantiere karkae wago mosa inya kuom duol makamano mabene koro wayudo kata ka obedo kod ng'ikruok makae kod kanyo. Nitiere gino mabende koro warango ni nyaka sani en ang'o ma osebedo kacha kotimore. Ang' wayud thuolo mar winjo gima jalupne Rigathi Gachagua bende ne owacho kotenore koro makamano. Mesha karwakni machiegni etwako kinyi makawuono ka iwinjo gino ma Ogae mar Azimio Raila Odinga nowacho kod mano ma aduoka mano yudo kowuok kuom jatend piny Kenya. Erokamano. Aparo ni nitie gima Raila Odinga temo wacho. Ni kom mobetie kaka jatend duond riwruok mar Azimio. Nenore ni nitiere ywak ma samoro jopiny osechwalo e mbelene kacha ka nyiso ni jopiny winjo matek e yore mopogore opogore. To kopogore gi mano bende nyalo bedo kata waduto samoro waseneno ka nitiere kido moko mochako donjo e sirikal manyien ni makamoro inyalo ng'i kinde machien tineno ni e kinde machien ne wan gi kidogi aeto noterowa kama tek kaka piny Kenya. Omiyo ka ok wai gi gigi kata ok wakwedogi to samoro wanyalo donjo kamarach kaka piny Kenya. To magi nyalo mana timore gi jok ma dongere luongo ni patriot, jok mohero pinygi e yo mamalo ahinya. Ema nyalo kawo atua bila mar Raila Odinga jakom temo kawo mondo owuo gi jopiny kaeto giwinjre ane ni to wach mwaneno ni nyalo chopo kodwa kamarach. Di waling' aling'a wachop kanyo koso nitie gima dwa timie mondo wageng' kik wachop kanyo. Aparo ni ma kende gima jakom temo wacho e wache mar romo. Jomoko manyabedo ni nyaka okinyi makawuono paro ni kinde mag ng'anyo oserumo kendo oganda rango mana kaka uchumi mar Kenya nyalo bedo ni dongore nikech mana achiel kuom gigo mane jatend piny Kenya wacho. Ginyalo bedo gi paro ma ogwenjore gi mano ma thoth jo Kenya nego ni kinde mag ng'anyo adieri podi pok ochopo. Ok ang'eyo gima jomoko luongo ni ng'anyo nikech gima jakom wacho kacha to pok owacho ng'anyo. En romo. Pod owacho mana ni wabed gi romo, wauane, wang'iyane ni gima waparo ni be gima jopiny paro. Dipo ni sirikand ni duokowa kama ne waseaye, mane wan gi sirikal mag dikteta kata mar tok teko. Koso dipo ni sirikand ni dhi maber. Ji dhi mana go mbaka. To akia gimomiyo jomoko kowinjo ni ji dhi go mbaka to gise mana wacho ni mano ng'anyo. Luoro no akanye. Aparo ni luoro no bende biro nikech gimbede kaka jogi ng'iyo chien to neno ni sirikal ni dipo kanigi kido moko mane waseneno omiyo kelo luoro gidwa go mbaka. E kaka jogi bende ng'iyo chien to wacho ni ne waseneno kido moko machalo gi mwaneno ni mbaka ni nyalo chopo e ng'anyo. Koro aparo ni luoro ni kon gi koni. E luoro mantiere karaka andwa ni koro wawinje mano e tipo mane oyudo chochni matin kata koro sani koselose kendo koro wantiere kod wanda winjane ni nyaka sani gino ma jatend piny Kenya ne olose kachiel koda jalupne mano Rigathi Gachagua gin gik mage. Wawinjane kata mwadhi nyime gi twak. Lakini I want to promise them, Kenya is not going to be the same. You will not blackmail this nation. You will not threaten the people of Kenya. We are determined to move the country forward. Wacha afanye maandamano asubuhi, saa 7 jioni, hakuna handshake. And the reason is one. The handshake was a bad experiment. It is the worst thing that has ever happened in the history of Kenya for 60 years. All the economic mess we are having today is as a result of that handshake. Mane paro mantiere kar kanyo ikinde makoro oganda kachiel kod jotelo nigi paro ni uchumi onego beni rango ka kireso to ng'anyo kata rombe makamagi ok onego beni bedo kendo wacho nyaka sani onge thuolo moro amora mar handshake. Gigi duto mantiere pachi kotenore kod weche makamagi mowuok kuom jotend piny Kenya madongo ma wantiere go sani e piny Kenya en man. Ok apar ni jalup jatend piny Kenya migosi Rigathi wacho adieri nikech
gik ma otemo wacho kanyo wate wang'eyo ok gin gik mopondo kata gik ma nono tiend gi tek. Wang'eyo gik moketo piny Kenya wach matek ma wantie ni. Gik moketo piny Kenya kama tek ma wantie ni, namba achiel en corruption. Ma corruption manoyudi kwapimo e kinde mar tend Jubilee mokwongo mochopo nyaka higa gana 2017 ok nyal romore gi corruption mwaneno e kinde ma Migosi Rigathi luongo ni kinde mag handshake. Namba 2, gimochopowa kama tek ma wantie ni waduto wang'eyo kaka jo Kenya gin kuonde machalo kuonde manwagole hola kata manwagole omenda mani holo. Ne waholo omenda holo maricho man gi interest mamalo ma duoko nobedo matek, to pesa man wahologo bende ng'eny gi ne ok wakete tich manohol gi ne. Omiyo mago e kama koro waneno kata buo ochope sani. Gima timore gi budgeting, kawa mes kawuono ok wane tabuno kawuono, tabuno biro kiny kata orucha. Omiyo tabu ma wan go sani ok en tabu manyoro e kinde mar handshake, en tabu ma kinde cha. Ka nitiere weche moko manok otimore maber e kinde handshake, wadhi neno gi mbele ka, tabu go biro wuok mbele ka. To seche ma wantiere ni to tabu ma wan go gin corruption. Sama leo wang'iyane kawuono, ne wawacho ni wadwa pidho eka milion achiel e Galana Kulalu. Magi nonengo bed ni keto Kenya e okang' mar bedo gi chiemo moromo jo Kenya te. Ne watimo ang'o e Galana Kulalu? Galana Kulalu be ne en kinde mar handshake? No. Ne en kinde machien ma William Ruto ka achiel gi Uhuru Kenyatta ne nie telo kendo ne winjore, to Rigathi ne jatiendgi achiel kuom jogegi mane support. Omiyo ka ochung' owachonwa kaka wan e kinde matek nikech handshake, jomoko kuomwa ok nyal yie ni mana dieri. E kinde ma oganda moko bende tiere e thuolo ma wantiere go sani, thuolo mag rango ni edieri oganda jo Kenya nyabedo ni dwaro lokruoge mopogore opogore. Yani mano dhi biro e kinde ma dhi bedo kata ka wamako chenro mopogore opogore mano matimore e doho ma pacho kae kata ahinya wacho ni sani aput makoro chuogi mano marango kaka Cherera 4 kaka ithoro luongi sani, mago commissioners ang'wen mano balo kod jakom gi Wafula Chebukati ka koro sani achiel kuom bedo osegwetao. Wada mana rango bende e yo moro machielo, iwacho ni kinde makoro pogruok bende nyalo bedo kacha, ni nyalo bedo ni en ang'o matimore hie. Matero waitwa kwa mar ariyo magdo rango sani pogruok mantiere kata tungni mantiere e Azimio la Umoja. Nyakwara Muge Jwang, tungni machalo kamae obiro kowuok kama chalo nade? Okinyi ma kawuono ka wada nono nitiere kweth ariyo mag siasa. Kweth achiel noloso sirkal, machielo noyudo jogo manok mano kaluwore gi gigo duto mano bedo kacha katimore. Sani paro mienjo ka jotelo mopogore opogore limbo gwengewa, tainya kata gwengewa bende mago makaluo. Odiochieng' manyoro waneno kanyo ka jotend sirkal wacho ni nyaka sani jogo ma wantiere seneta machon ma Kisumu, jod bura machon ma Kabondo Kasipul, ka irango gi ka giloso kendo gichiwo paro mopogore opogore. Kachielo koda ka jagoro maduong' mano ma Kakotu, Francis Atuoli, en bende limbe mare mano bedo godo ka odhi ka mane par jot mar parloch mar jatend piny Kenya bure kae. Ne tiende ang'o? Wacho ni sani en pogruok moseneno ayanga koso irito ang'o mondo ne ni Azimio obed ni olal ponono kata ka duond buche matine modong' iye kacha. Winyane ka jotelo gi ne loso kotenore kod pogruok ma kama makoro neno e Azimio. Jubilee manche ni kucho owacho ni ginok gitim ang'owa, ok gidhi e ng'anye. Koro jaluwe monego tho e ng'anyo. Apenju Uganda maoro mabei, wane monego wadwa tho ne piny. President Moi kane watemo gole kor tam notamore. Kibaki odonjo waicho nwa gole kor tam otamore. Koro jothurwa William Samoei Ruto ni odonjo. Eto koro nyagole kor tam. Ndalo moko na chulo 10 wek. Osiptal ne joma ne police lao go tiendgi bunde kano dhi e protest. Piny nigi kech, ka in gi pesa mibiro laurigo gi polisi ndara kidhi e ng'anyo to dhi adhiya, to kikigona simu ni ane hospitali. Sikutaka nijifiche niende usiku, na nikamuelezea ambaye ni shemeji yangu Raila Amolo Odinga, nikamwambia kiti changu because niko na constituents
Mimi sikutaka kuwa mbunge ama sikufanya siasa ya kutaka kuwa governor ama nini. Nilitaka siasa ya representation, kusupport issues ambazo zitakuwa ni worker related. Jolue makoro dhio thoe ng'anyo. Mano penjo ma ipenjo kanyo kod seneta machon ma Kisumu Fred Outa. Machielo bende ipenjo iwacho kanyo ni ji odhio ng'any tano ka bibiro hospital ka ose inyi kod obila ponono ikinde ma ing'anyo. Paro mawuok kuom jotelo e tungni ma sani nitiere Azimio. Moko kuom nyalo bedo ni nitie, moko bende ni oko. Pachien bane mesha. Aparo ni gini Cleophas en blackmail. Dongere luongo ni blackmail. Outa gi Osele temo blackmail onagi ni mondo kik dhi e ng'anyo nikech ibiro neggi. Ok ang'eyo nang'o ma giseng'eyo nikech ker kawuoyo kocha to wacho ni wabiro miyo jo Azimio rit makende mondo kwe obedie. To koni to giwacho ni gin kaka koro jot kanyo no gineno ka joluo dhi tho. Dipo ni gisewinjore gi William Ruto no dhi nego joluo. Nikech mae gima gitemo nyisowa ni ging'e gimwakia. To ka ok kamano to gitemo mana wacho ni weche duto ma sirikand ni timo ok onego kwer make kwer to in ng'ama sirikand ni biro nego. Ka ng'iyo tiend wachno mane gima jogo temo wacho. Nikech suppose ni wakao line mar former senator ma Kisumu Outa kod osiepwa Osele. Dang bed ni e kinde mane wamanyo kata loch marwa kaka piny Kenya ka wadwani mondo wagunda owe. Dine ji reason kako Osele reason kawuono ni ere ng'ama dwa dhi tho nikech wagunda to ne nego ji gadieri. Didan Kimathi gini nonegi, ji mang'eny nonegi mane manyo tend piny Kenya. Dine gi reason kamano jok masani pakore ni gin nyikwa joma nogore mondo Kenya yud uhuru. Kadine jogo reason kako Osele ni wan ok wadwa tho, wan ok wadwar ni mondo gowa, bede wayudo uhuru. To bang'e no Raila Odinga gini gi ji machalo Kiraitu Murungi gi kweth maduong' bende ochako gore katend Moirach ma giwuok pile pile ka gimanyo kaka dang' wabed gi telo maber ma jopiny nie gisei. Kadine gi reason kako Osele go Outa bede wayudo gima ne wadwaro. Omiyo ka pod en adier ni Kenya pok oyudo gima gidwaro, nitie lokruok ma pod dwarore, to ng'ato nyaka lead kweth no mondo lokruok oyudre. Onyalo bedo Raila Odinga kata onyalo bedo ng'ama chielo. Onyalo bedo Kikuyu kata onyalo bedo Jaluo. Onyalo bedo kabila ni kata onyalo bedo kabila cha. To gima nyaka wayiere ni ng'ato to nyaka lead kweth mabiro siko ka dwaro mondo lokruok obedie. Ka ok kamano to wawinjre niya Outa gi Osele gini gi group machielo mane wuoyo ni. Gin Kenya ber negi kaka en ni maonge gima rach kata chiel. Mabende oganda ntiere kod ratiro mar yiero kama gibete kinde gi bende ka wantiere karakato kendo warango pogruok masani korero mienjo. Kapo nono ni pogruok makama imienjo i Azimio. Wano kanyaka sanitiere duon buche ariyo makoro oselero kanyo nok gidhi chopo e rombe machalo kamano mar Jubilee kaachiel koda KANU. Tiende nang'o ne riwruok mar siasa mantiere kod duon buche mopogore opogore. Nyaka sani pok wawinjo duon buche mamoko ka okwedo chopo e romo makamano. Kata kamano ne gintiere kod Raila Odinga juma mokalo e romo mane obag mana bure Nairobi kar kae. Duon bura mar ODM nitiere kar kanyo. Mano mar Martha Karua bende nitiere kar kanyo. Kirango DPK kane otelne kanyo kod nen patron margi. Kirango Eugene Wamalwa nitiere kar kanyo. Kirango mar Wiper Democratic Party bende nitiere kar kacha. E kinde ma oganda gi duto romo tariyo kuom gi mawuok pek ni kanye nikech ma bende paro mosewuok kuom jotelo mamoko mantiere Jubilee ponono ka gintiere kanyo e masa mar piny Kenya. Aparo ni gini en demokrasi. Ato mae Kenya mane wadwaro. Ma Cleophas nyalo yiero ni an adwa ni gini atime kama. To an benda nyalo yiero ni an to kora adwa ni gini atim kama. An okane pek kata okawinj ka onengo wabed gi ding moro. Ka duond bura mar Jubilee okwedo kata otamore ni gin ok gidwa beti e ng'anyo machalo kama kata embaka ma Raila dwa goyo. Ma en ratiro margi e chik
kendo kane konego bed ni ng'ato winjo matek ne gitamore nikech bende king'iyo en luwore gi kaka ng'ato samoro dongo gi kaka ong'iyo. Jubilee samoro pok noneno kama entieni ma kinde mokwongo nyaka chak Jubilee ma Jubilee koonge sirikal. Koro ok ong'eyo gik matimore kanyo gini wendo, omiyo kowacho ni en gini ok onyal. An ok ane pek man kanyo, pok otime ga okiaye kendo samoro luore. KANU bende ok ne jatend KANU ma kawuono wan godo bende pok nobedo kama anyalo paro kinde mokalo kanyo cha en owuon owacho ni en gini notemo kata matin kende to notame ka obol tiagas achiel to ka oganda nyithionagi ema nokonye. Omiyo gini ok odonge, en odongo ka gik moko yom kendo gimoro amora itimo kaka odwaro. Omiyo ka giwacho ni wan gini ok wanyal, an ok awinj pek kendo ok nyisi, kipenja to ok nyisi ni koro ok onego wabed osiepe. Nikech gimwadwaro to chalre, but kaka idwa time ema gin gi pogruok. Gin gineno ni mondo wabed piny, wawuoya kata wasecha mondo koyie to timre. Kata walema ka Nyasaye oyie to lok chuny joka mondo timatima gini. To komachielo to Raila Odinga en ng'at mong'iyo gi Martha Karua kata mana jok mineno e DAPK. Akina Wafula Wamunyinyi gin jok manochako siasa gi opposition e Ford. Omiyo ging'iyo gi chiwo pachgi kendo dhiro kwayogi e yo ma tek ahinya ka gidwaro gimoro. Omiyo gin jok machalo jok man kanyakla. Ineno ka gin gionge pek kuom wach mar dhi kwayo gik ma gidwaro kata dhi go mbaka kata bago ng'anyo moro amora manyalo bedo ni dwarore mondo lokruok midwaro bedie. Kech gidongo kuma chal kamano, gia kuma chal kamano. Omiyo an ok ane ka gini onego bed ni en gima koro wawacho ni Azimio koro kwan osiepe kata jo ODM koro ok osiepe gi jo Jubilee. Aneno ka pod gin osiepe, en mana ni yo midwa yudgo gini ema opogore, gima gidwaro to chalre. Kamano e ting' ma oganda ntiere go sani nyakora moge jwang' wanno pichni mopogore opogore e kinde mane kampen ntiere kumoro achiel ne gintiere kanyo achiel sani bende koro gibedo kacha kod pogruok ma opogore nyakora moge jwang' okinyi ma kawuono ka koro wadhi nyime kod twak wadonjo mano karwa mar adek kanyo liet ne commissioners gi mag IBC iwacho ni nyaka sani koro liet ma ikelo iwacho ni ikele gang'o liet ma kama owa kanye liet ne commissioners gi mag IBC nyaka sani bende giseyudo ratiro moro amora tada mana winjo pacha janon weche siasa mawanogo ka oneno nene okang' machalo nade nyaka sani Commissioner Justice Nyang'aya mena achiel kuom commissioners ang'wen mane obalo kod jakom margi Wafula Chebukati sani koro osewuok duolno mano mar IBC ka oganda otenre kod kane oganda rito duoko mar yiero kane yudo wach mar Justice Nyang'aya commissioner mar IBC commissioner machon osewuok ni yude gi ote machalo nade kata buok mari ne en mane kotenore kod gigi duto nikech apurcha bende wacho ni ochuoge mapiyo ahinya mano madhi bedo kanyo karango commissioners ang'wen gi. An gima neno kuom Justice Nyang'aya pod en mana democracy kata yiero gimidwa ni tim kata luoyo midwa ni ilu inyalo luwo mopogore gi maluwo but ok no biro na kabuok nikech nang'eyo ni kamanyo jo kanyono mag duond bura mar IBC ang'wen go chope ne gidong gi options matin maybe ariyo kende. Option mokwongo en ni ne ginyalo resign kaeto wachno rumo gi kanyo to kamano to ne ginyalo dhi nyime gi tich kaeto joka manodonjonegi chwalo buchgi kiwango machielo to gibiro giyalo buchgi ni idha magilo kata bura ni logi mago kende option mane nitie. So option ma Nyang'aya okawo en achiel kuom option mayom
ma ji mang'eny nyalo kawo, nikech samoro ing'iyo ni kiwuok kodhi ogoli gi duol to nyiso ni ionge pension, ionge yuto moko matin madibedie madini iyudo. To ki-resign kendi kata igwetao kendi to nitiere moko mang'eny minyalo yudo mamago to koro meki as an individual. But paro maduong' manie iye ka en ni ere benefit kata ohala ma Kenya yudo ki-resign, to ere ohala ma Kenya yudo kigo lweny ni michopogo kamoro. Mae e paro maduong' monego bed e diere ka. Ni ka commissioners 4 gi oamua ni gigwetao gite, bende Kenya nigi ohala moro ma giyudo kuom jogo gwetao e yo mayot kamano mondo wachno odhi kamano. Koso gichop nyime to ka gidhi nyime to en ohala mane ma Kenya yudo. Koro an kipenja kaka janon weche, taneno ka Kenya nigo ohala mang'eny ka gidhi nyime, nikech wabro winjo weche mang'eny ma samoro ne ok wang'eyo, to wabro yudo challenges kata ng'ikruok moko manowuok e duond bura kata e duol matayo yiero manyalo konyowa loso gik moko kata chike moko madhi geng'o weche makamagi mbele kucho. To ka gi resign kata gigwetao, to nyiso ni weche gite koro gin gikonyore kaka individuals, giyudo pension gi gik makamago kata omenda madigiyudi. To Kenya to onge gimoloso, nikech wadhi mana kawo joma moko to wakele ofis, to ok wang'eyo nang'o manotimore, rach mane manowuokie, kata ng'om wanyalo loso, kata pend chike mage mwanyalo loso mondo ogeng' gima kama kik chak timre kinde mambele. Kendo mane manyalo bedo ni oganda mamoko nyalo bedo ni rito ni gik magi madhi bedo kacha kawuok e aputno, mano moyiedhi madhi bedo kacha karango kaka ne commissioners 4 gi duto mano moting'o otena kod jalup Wafula Chebukati, jalup wacho ni commissioner mano Irene, wantiere kacha kod Juliana Cherera mano jalup Chebukati, kamachielo wan gi Irene Masit, wantiere kod Fred Wanderi, kachielo kamachielo wantiere kanyo kod Justus Nyang'aya. Kinde gi duto gin gik mage magirito neno ni dhi bedo kacha katimore yo moro makare. Nyakora Moge Jwang' ting' mantiere sani otelnegi kod jakom maraput manochuogi kod jatend piny Kenya mano Agre Mchelule, mabende en jayal buche. Udhi bedo kacha kod jokanyo 4 kachiel kod okinde 2, jogoro bende 2 kachiel kod jogo duto madhi bedo e aput makamano mar nono ni gin to ne gitiyo e yo machalo nade. Mano bende weche moko madhi bedo kawaluoni mago mano timore odera mokalo, kendo koro sani ka wantiere ka chenro mar piny wadhi mana nyime, kendo koro wada mana rango kapok watieko chenro makamae, wada rango chenro mag jogoro mongirore. Jogoro mongirore Nyakora Moge Jwang' okinyi ma kawuono koro gisechamo muma no chieng' tich abich, kendo kane gisechamo muma koro gichako tich ayanga. Tich maritogi gin mage? Ne waneno yawuot luo ma nitiere kar kacha ne gintiere ka gichamo muma, kendo ka gisechamo muma koro tich onego bed ni chaka yanga. Sirkal mar William Ruto osebedo kacha mongirore, koro jotelo duto nitiere kacha maonge ponono en moro ma bende nowach ni ataro mar chik to pod bende pok oyudo jok moko mano mar Chief Administrative Secretary. Wacho ni en CAS koso CS kama nitiere kar kacha, kama nitiere en gi ting' mane kachiel kod jotelo mamoko mantiere kar kacha. Koro owinjane kaka jatend piny Kenya ne oloso achiel kuom gigo mane owacho kotenore kod tich ma koro bende rito jogoro mongirore gi koro gichako tich ayanga. Of this administration, because the people of Kenya demonstrated faith beyond measure in electing this administration against many odds. Gima osebedo kanyo ka wuoyo ahinya, kendo mano yumeno akawo mana kama ne owacho ni en sirkal mano yiere oganda jo Kenya, ma bende oganda jo Kenya rito ahinya mondo ne kaka chako tiyo. Tich koro osemigi, tich marito jogoro mongirore gi mage malich ahinya. Noneno kacha ombudo kombudo kani migaono mar ohala ka irange kanyo, kamachielo bende nitiere kacha Raymond Omolo. Tich makoro rito gi ahinya en mane? Jogi nigi tich maduong' ahinya nikech namba 1 piny ni kama tek, dhano denyo, ohala onge,
to hola moro bendo kel kanyo miluongo ni Hustlers Fund. Hustlers Fund ni bende ji yude mana madeng kata ka 500 kende, tiwacho ni 500 ni emonego golie bottom kata area app. Mano wabro wacho chieng' machielo, lakini sani to kombudo gini nigi tich matek. To amor kodgi nikech gin yawuot luo ma koro nie telo. Omiyo ok wanyal wacho wach moro marach, wagombo ni mondo gimed nyiso skills magin godo kata dongruok maginyalo kelo ne piny Kenya duto. Dr. Ray en ng'ama osiepwa kendo omiye migawo malich ahinya nikech kidhie historia tibiro yudo ni kom mobeteno ema noyugi ogango gi nobetie. Kom mobeteno ema ne Zakayo Cheriot gi nobetie. Joma osebete kom no te osebedo joma powerful ahinya e pinyni. Omiyo en bende wageno kata Matiang'i nyobet Kibicho nyobet e komno. Nyo wang'eyo kit teko manyo en go. Omiyo wagombo ni teko momieno gi sirikal mar William Ruto okel go lokruok maduong' ahinya e Kenya ka e weche mag arita kwe ka achiel gi keto Kenya e migawo maber manyalo miyo ng'ata kata jok matimo ohala maoko gi dho ngere luongo ni investors obed gi mor gi kwe ni ginyalo kelo mwandu gi ei Kenya ka kendo ginyalo invest, tije nyalo medore ka ok gibedo gi wasi kata ng'ur moro ni gige ginyalo kethore. Aparo ni tich marito gi en tich maduong', to kwang'iyo across ministries gik mang'eny pod ok dhi nyime nikech PSS gin kaka jok maran ministries pile. Accounting officers. Gin accounting officers. Cabinet secretaries gin tich gi malong'o en policy at the cabinet level kaeto gidhi gitere parliament mondo chike moko omed losi makonyo tich dhi nyime e yo makare. Mapo nono wadhi yudo nikech koro gin bende gin gi thuolo mar chopo kacha ka gibiro chopo e nyima put manya bedo ni dayo dhoge kata ka penjo mopogore ka gisebedo ka gitimo tijegi e migawo. Gidhi bedo achiel kuom jogo bende madhi bedo ni chopo e od bura poro mondo duok penjo kaka gik moko osebedo ka dhi nyime ka jotend migepe gionge koso gin bende gidhi bedo gi teko moro modok piny. Nitiere chike moko manyo chak los manyien e od bura mar parliament mabiro miyo gi thuolo mar chopo e nyim jo od bura mondo giduok penjo moko kaluwore gi migepegi magimako. Nitiere kinde ma bende jotend migepego kata cabinet secretaries ema biro chopo mondo oduok penjo machalo kamano. But aparo ni ng'enyne ibro kel nyaka principal secretaries gi mondo oduok penjo nikech ibro yudo ka ministry achiel nigi migepe kata dek koro gin gi principal secretaries mopogore. Omiyo aparo ni nitie kinde ma gibro chopo pod ok ane ka teko gi oduok piny bende ok ane ka teko gi oidhi e yo moro. Aparo ni teko gi odong' kama nyo gintie e loch mokalo. Ng'ato penjore koro ka wantiere kod jogoro mongirore ma koro osechamo mawuok e luo dongruok moro amora nitiere ma mano biro koso nyinge mamit. Wageno ni mondo dongruok obi nikech wajoma nyo ni Azimia to nyok wan gi geno ni oganda manyo wapiem go ne nigi paro maber kata manyalo kelo dongruok mohingo manyo wan go kata jakom nyonigo. To nikech koro gin magin e telo, koro nitie gik mang'eny mane gichiko jopiny. To gik mane gichiko jopiny gi en kinde maber ma koro nengo ginyisi e lela ni gik mane wachiko gie. Achiel kuom gi en manyo ma waselieko ka ni ne gikelo wacho ni gidwa kelo ohala mar hola mabiro golo je botong' katero malo. Aparo ni gisechako role out. Omiyo warito mana neno ni kokalo kata dweche 6 to wabro dhi e gwengewa mag Luo Nyanza to wawacho ni manyo usekawo gi ae bottom ma oidho malo koso podun mane bottom kata bedo ni hola gi
to usekawo kama wabro nono tiendgi mondo wang'iyane. Nitie gik mang'eny manochikwa, nyaneno kata clips machien nowachnwa ni kogik Disemba to jo-Kenya te nigi NHIF. To pok waneno kamago timore, but nikech koro wan gi yawuotwa bende manie telo kaka koro migosi Eliud Owalo ka en jatend migawo, kaka koro Kombudo kaachiel gi Dr. Ray, wagombo neno ka eseche ma ipogo kek kata dongruok ne piny Kenya, gin bende gibedie mesano ka giwacho ni gwengegi bende oterie dongruok mopogore opogore. Omiyo an ang'eyo ni gibiro bedo kanyo ka ging'iyo kind dongruok madhi nyime e gwenge mag Luo Nyanza, kendo gibiro goyo debe ni mondo sama gwenge mamoko itere dongruok wabendo kelnwa. Aya, kama chielo ka koro watieko twako kinywa kawuono, apedha ne bache koko mosebedo kokwako bombe mopogore opogore. Ora mondo winj pachi, buo Nairobi kano sechak timo apedha juma mokalo, odiochieng' manyot, ngeso, chieng' Jumapil, pod ilawo gi alawa. Nyaka sani apedha ne bache dhi nyime, apedha ne ute lamo pok ochako. Miwa ne pachi kotero gi mano chenro ma koro ochako do gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mondo mi otieka koko mantiere kuonde ma ji odakie. Cleophas, gino dhi bedo mondisore mbele ka ahinya nikech jomoko wacho ni nyithindwa koro nindo, kwe koro ng'eny kendo nego bed kamano. To jomoko bende wacho ni iseketho tijewa te, wan koro wadhi e bottom moingo kata hustlers, koro wan e bottom of the bottom. Omiyo koro ok wane ka gini e gima nyo ipangonwa. Kanyi wacho ni Kenya onengo sud malo kendo ji onengo wuoge bottom kadhi malo, kendo nyi wacho ki campaign ni tich en tich, kazi ni kazi. To koro makethoregi, makore timonegi apedha ti ilorogi, ok gin bende gin mana kazi ni kazi ka. To sama koro ilorogi, koro jogi timang'o. Ok apar ni notim nonro matut ahinya e wach loro gigi. No nengo ben ni nitiere moko masanja mane inyalo wachi kata itudo kanyakla eka mondo yud kaka iloro gigi, to jogi bende yudo kaka ohandgi ok okethore, nitie gima chielo ma ginyalo dhigo nyime. Ok ang'eyo ni obiro chopo kanye nikech mana kaka iselieko. Ka wasetieko gi bache to wadong' gi kanise. Ok wabiro chako gi kanise, to sirikal matiyoni to en sirikand Nyasaye. Ok wadhi neno matek mbele ka nikech koro wadhi loro ne Nyasaye manochiwo sirikal. Ok ang'e ni dhi chalo nade. To ok en gima yot ahinya kaka ji nyalo neno. Sirikand ni sirikand Nyasaye, to ok ang'e ni sirikand ni nyalo lokore gi Nyasachgi ma giloro. To ka ok giloro to biro chalo ka gima joka otimnegi marach. Ang'o miyo gin ilorogi to magi ok lor nikech koko to en koko. Onge koko mamit. Ka koko rach ne jopiny to koko en koko mar kanisa kata mar bache. Wacho ni onge koko maler kata onge koko maler gi koko molir. Mana kaka richo be nyakwar moge jwang', onge richo maduong' gi richo matin. E nyim Nyasaye giduto giromre. Mane makelo e giko mar chenro kiny ma twak mokwongo. Agoni erokamano ahinya Mesha Kodede kuom thuolo ma twak RAMOGI TV. Erokamano. Kamachielo bende nyakwar moge jwang', in mikawo thuolo mar nenowa pile ka pile okinyi ka okinyi kochako sa 12 nyaka ang' watiek chenro. Wagoni erokamano. Jakinyar Modi wacho ni great ene chenro. Nyango Sharon owacho ni ong'e maber nitie thuolo ma oganda nigo mar loso. Tena ng'omiyo ka ng'ato loso to iwe igolie tich. Iwacho ni oneno ka nitiere Garissa. Prince Ami Bernardo Yugi antiere Sulwe Lambwe Ward, Homa Bay County. Wan kae kod Millicent Sami, Mano Mama Ken, Josiah kachiel kod Shalin Christine. Waneno weyo moro makare. Shapena Iten erokamano ahinya ote mari Martin Oduoro Kinyo. Neno yo makare. Father Peter Ojwang' Rono neno wa ukinyi makawuono. Wacho maler ka nitiere Obunga e town ma Kisumu City ler twak donje yo makare. National Dongo ote mari ochopo kwacho ni Jubilee onge duol, kendo owacho ni ginok makata ka ginyalo bago romo margi kata gibal gi piny owacho ok detimre. Kanu is just a name. Kik gibuog Raila Odinga. Mane makelo e giko. Nyinga Cleophas Watch oriti masani mabiro twak mano mar kaka wanene kod nyawadwa Victor Tieno Makajuma. Kik dhi mabor.
Viusasa presents hot, new and entertaining shows. From the land of Abagusi, we bring you Egeticha. A sizzling new drama full of twists and turns of a family in constant conflict. I will come back with 411. And from the creators of Makarao, it's laughter galore. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Jaber, I saw your message. Let me ask, do you like avocados? See, you come over, we cuddle. Asila unabonga mingi. Ni Airtel Omera. Every time I top up using Airtel money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Jaber, character development is my love language. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Mondo yud skiza tune mar wendani di mana star aboro achiel achiel star adek ang'wen adek hash. Ramogi TV en e od jower duto te. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robayo was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see, even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Karanga photo! Machiegni nyakwara Ramogi Juang e chenro mar ngoma owake. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Chario, Ras, Reggae Owake. When the quarantine thing done and everybody touch road. Teacher Dick, en odiochieng mar twak gi jothumbe. Teacher Ngwen, kamanene, wateri golo machon. Teacher Beach, Sukus Owake. Olingo mamae, Kete Manaka kod Papa Vic, ngoma Owake, wuok tich nyaka Teacher Beach, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhegore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ni weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi.
Buch Jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, so obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Mana kamano nyako Ramogi Juang oyawore kamoro moro ma intie no kinyi machielo kinyi ma tarik 5 dwe mar 12 higa mar 2022 ma dok tich mokwongo ma dwe mar 12 higa ni wagone Jehova Nyasaye erokamano kuom mich mar ngima kaachiel kod gweth mare mogundho manyaka chieng'. Ma en chenro mari ma kaka wanene okinyi ma kawone nyakalondo mari mar Ramogi kanyakla kod Ramogi TV. Ma e chenro kende ma bende fuono kendo kolo weche duru te mamulo ngima oganda luo. Machiegni kamoro moro ma entie yena mono mokwonga ka thuolo mar rwako John Riaga ne kaunti ma Kisumu. John Riaga oyawore kendo machiegni. Erokamano aina VOJ en okinyi majaber gwenge ma Kisumu wachiew maber. Ageno ni udbedo ber Nairobi kono. Nairobi ka wan maber wagone Nyasaye erokamano ni mar omiwa ngima nono maonge chudo moro amora. Manen. Erokamano ahinya. Bende yie ka wan gi Ken Muga Ken oyawore. Oyawore ahinya. Amor kaneni. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kaachiel kod Fred Ogweno. Oyawore ahinya Victor. Oyawore ahinya nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintiere. Yiena mondo amos bende John Riaga ka entiere e dho nam chumbi. Aparo ni en okinyi maber kaka pile ajawacho ni ok en automatic mondo wadhi e nindo to wachiew nimar nitie ji mang'eny ma odhi to samoro ok ochiew koro Nyasaye omiyo wang' ng'uono mondo wabed mangima odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya. Nyako Ramogi Juang weche thoth ma bende kawuono obro ng'eyo e chenro ma kawuono ma kaka wanene. To mokwongo iwacho ni wuoth mar ondamo achiel kata 100,000 chakore mana kod ondamo achiel. Tarik 29 higa mokalo nyathi ma wendo ne onyuol e piny Luo. Nyathi mane puonjo oganda Luo dho Luo lo. Nyathi ma bende ne miyo oganda Luo ng'eyo gik moko motimore e piny mangima. Nyathini iluongo ni Ramogi TV.
nonyuole kendo sani koro bedo kod tielo motegno kendo nigi thoche mar muodo nyoyo kaachiel kod bende muodo nyaka niang'. John Riaga, higa achiel tiende nang'o ne in kaka jal ma bende osebedo ka neno chenro mag Ramogi TV, jal ma bende osebedo ka nie chenro mar kaka wanene ni kendo kaka jafwambo gi keyo matuklu. Erokamano Victor, aparo ni wagone Nyasaye erokamano kuom Ramogi TV bedo higa mar achiel nyaka ne chake higa mokalo. Taparo ni wanyalo wacho wachni bende kwang'e kod wachni jonyuol jonyuol mag Ramogi TV. Aparo ni anyalo wacho kuyie na luonga kambi mar Royal Media Services kaachiel kod bade mar Ramogi FM mabende koro nyocho ni nyonyuolo Ramogi TV. En gima ber ahinya, waseneno gik madongo dongo, waseneno ka space mar media, vernacular media makoro wawacho ni oseyawore maduong' ahinya. Bende waseneno ka space ni jomane samoro yamo olal godo e migawo mar fwambo gi keyo, nikech ing'eni kapok TV obiro ne tiere machielo mar kambi machielo mane en TV to ne ok ong'ere kaka Ramogi TV obiro mong'ere. Nitie joma ne ni kuondego to kane giyudo thuolo ma gidonjo Ramogi TV to yudo ka stars magi nomedo rieny kabisa magimedo ng'ere kendo waneno ka sani koro gin joma otegno e wachni. Bende machielo en jogo mane nie Ramogi Radio mabende ne wawinja nyaka londo, koro nyocha jopiny oyudo thuolo mar neno gi e wang' jowi. Kineno gi kama kendo en gima ber, aparo ni en gima ber ahinya. Kata mana wan mwabiro mana dichiel e juma e chenro mar kaka wanene ka wawuotho oko kacha to wawinjo ka jopiny mor, kendo iwinjo ka ji wacho ni wamor gi twak madhi nyime kanyo, wamor gi topics ma uneno kanyo. Wan bende ang'eyo ni kata Fred kata Edwin maonge kaka wuono kata Roslyn kata oko ka kwa wuotho kata mana Kisumo ka sani wuotho ka to dhano mosa ni wanenie TV karise tieko ka lor piny kaka dhi nyime gi shughuli. En gima ber nikech kit jopiny kata mana ng'ama nie radio, kit viewership kata listenership mar radio kata TV, iyudo ka jopiny oro identify gi ng'ama gineno, ng'ama giwinjo, ka giromo kodi to ji mor. Koro paro ni en space maber mane Ramogi TV okelo, kendo wageno ni kaka wamedo dhi, ka wabiro dhi higa mar ariyo to wanyalo bedo gi lokruok kendo wanyalo bedo gi mor mathoth. Koro Ramogi omeda yawo iye mondo programs mang'eny omedre, ji mang'eny oko ka bende gi absorb mondo wabed go ganda luo mang'eny manie iye kanyo. Erokamano Victor. Erokamano nya John Riaga, erokamano duong' ne janeno kendo jawinjo, nikech magi te ok nyal timore kionge ka in jalo mosebedo kaka thuolo mare tibedo piny kineno Ramogi TV, nikech in emomiyo wan ka kuonge tijoni chalo kanono kendo wasingo mar mi puonj mong'ith, weche magolo dok e iti kaachiel kod bende mor duto ahinya to ne dhir agenda mar oganda luo. Fred, ang'e ni isebedo kiluo kaka Ramogi TV osebedo katayo chenro mage, nitie chenro mathoth mokalo ma bende donjo kuom ji mopogore opogore gi dwaro mopogore opogore. Higa achiel tiende nang'o ne in iwuon? Victor, en gima ber nikech higa achiel ni odwa chalo mana higa par ma kana ng'iyo to kare en higa achiel kende nikech gik ma Ramogi TV osetimo thoth kanyakla gi Ramogi Radio, nikech Ramogi TV koro ne obiro kawo Ramogi Radio gi gik matimo to koro kelo mondo mi jopiny ne. Ndalo mane ane kar tiegruok ka ipuonja weche mag lendo, ne ntiere gimoro mane ipuonjowa about news kata weche manyien. To ni wacho ni news is about proximity. Yani kako chiegni gi jopiny. Koro kako chiegni gi jopiny miyo gino bedo news. Koro aparo ni bedo no chiegni gi jopiny no to kendo e dhok ma jopiny winjo. Kuom kinde mang'eny no wan gi dhok moko ma jopiny yudo ka samoro kata mana de mane kor gweng'
kata mana mine madongo ok nyal neno, ok nyal winjo weche gi yo makare. To koro ne obiro ma iyudo ka jok ma samoro nigi lony, nigi tiegruok modhi malo, jomosomo gi joma ok osomo, koro ketie mesa achiel. Inyalo pidhgi kata ginyalo chiemie mesa achiel, moko dewo somb ng'ato, ok odewo kuma ng'ato ae, ok odewo ni ng'ani omewo. Kawuono iyudo ka gweng' chiegni e mier ka mier midhiye tibiro nwang'ie TV. Ndalo moko yanda adhi dala to nawuoro kabisa nikech nitiere chenro moro miluongo ni thapki kosiluonge nango. Iyudo ko odhiambo kogik sa achiel kama to dhano opong'o udi nikech dhano neno thapki. To kopogore gi mano Victor, kata mana yiero mano okalo ne gima ne Ramogi TV otimo ne gima ncha ne pod ok otimore pacho ka nikech kuom the first time ni nwang'o ka dhano winjo kendo gineno gigi kamoro amora kaka gitimore. Ramogi notimo gimiluongo ni wall to wall coverage kochakore Bomas kuma ncha wantiere gi gik moko te. To king'iyo chenro mabende Ramogi TV kelo ne jopiny, king'iyo chenro mag modhi koda weche mag thieth ma ikelo koda Ruth Nyajimo Onyuongo, gin gik ma ineno ka koro miyo jopiny yudo gigi e dhok ma ginyalo neno, nikech samoro neno gi e TV kata gi dhok mamoko bedo matek. King'iyo chenro mag tuke, chenro mag ng'ejo thumbewa, chenro ma koro ka dhano chama ngolo to gineno kaka ngolo ni ichame e yo manyangafu to gi kaka itime. Koro miyo en chenro ma ogero jowa, nikech kata king'iyo weche mag pur gi gik matimore e kor gwenge, mae e kore gima ncha ne ongega. Koro aparo ni en okang' mararia, en okang' makore lach, kendo en okang' maratipo kabisa bedo ni chenro makamae Ramogi TV osebedo. To mana kaka iwinjo bende John wache katieke, en gima lich ahinya nikech sani kata mana oko kama wawuothe, ing'eni chona Ken yande ni nyalo kusore ji noko ng'eyo to Ken ni orateng to ratiglo to ng'a chalo nade. To koro tinde winjo ka duol ma yando ng'inyo godo news kocha kudugo kele koni to jopiny bedo mamor nikech gineno kaka gigi itimo. Gitemo tudo duol gi wuon duol to gima berie moloyo en ni jopiny nyalo bede mesa achiel, jopiny nyalo chieme mesa achiel, mesa mar mesa mar Ramogi TV. Koro en ye gima berie maliche motimore, ma kata ka ni nyalo penja ni tang'o momora, to gimomora en dhialo higa achiel mar Ramogi TV pachoka. Erokamano. Maen mana chakruok ne nyako Ramogi Jwang' ne dongruok mar oganda luo Ramogi TV nobiro. Erokamano ne wiye manobede e jokon mar thedho bedo chenro mopogore opogore mag Ramogi TV. To ok nyal wil mokwa talo Ramogi FM mano keto mise motegno mar chuogo Ramogi TV e bwo kambi mar All Media Services. Wuoyi koro duong' koro go dala ne en owuon miluongo ni Ramogi TV, ma bende kelo ni chenro mopogore opogore mago tong'iso dholuo adimba nyako Ramogi Jwang' matudo ganda kaka mana jowete osewacho ni mar ng'eyo dholuo kata wach mar tudruok ok en tiyo gi dholuo ma jomoko ok nya winjo. Dwaro mar tudruok en ni oteno chopo ne ng'ato ka ng'ato e dhok moro mayot ma en dholuo. Ken ang'eni jokon samoro chwakore ndi en mbaka magore. Anyalo paro higa mar 2021 tarik 29 kano wabedo gi twak mokwongo jatend ODM Raila Odinga. Dholuo mar twak makende. Ing'eni nyalo paro ni chieng' mane wayawe ayanga. Jomoko ne gocho ne rinda kwane ni piny ne lich no liet. Ing'eni koro moro mine noko kama ji miel Prince Inda gocho ji metho ma kagi kacha to e tok pas ya kocha kanya ma chuny tich nitie kanya ne liet nikech gini chakore jopiny osebedo ka gombo ni gine gima chalo kama to nyien bo nyien to un ma une ka umu nyien nikech gino wang'ie radio kocha koro ma en pap manyien. Piny no chamowa tarik 29 dwe mar 11 higa mokalo kendo nokoyot. Koro wan gi jei bonyo kacha waringo ni mamo bedo sawa. Ting'eni pod ji to ng'ado kek kucho ji metho to wang'eni bang' kanyo ji nie yamo to gik moko nyien, masinde be nyien, kompyuta moko be samoro pok ochako ng'eyo, pok ng'iyo gi tiyo nikech koko yawgi ogol gi jwala. Nitie weche moko ma samoro pok ne wakete tim, koro nyaka wachak wamany nyinge gi watim nade. So apani e thuolo mar higa achiel an wuon kanya timo neno tapani
wa mabor minyalo pim kata gigni 20 nikech e juma achiel e juma no bang' kane waseyepo to e juma no nwabedo gi weche mang'eny nikech mondo yud kata mana wendo mabiro mondo biyo yie wuo gi jopiny nikech ng'eni ma en tipo ma ji oluoro samoro ng'ato luoro ong'iyo gi wuoyo lakini kopani kore dhi menye an kendo kinyadich en gito gidoluone ya kinyadich to mano badhi nyalo nikech oparo ni koro dhi bedo kuwuoto ji nene kono obedo matek to dhano nodhi momedo chako hero ni kare gik moko kare gini timore adier kare gini en adier koro joma nomake motegno kaka joneno mane ochako kodwa nyaka sani gin bende ng'eni gintiere kod neno ma ginyalo timo ok onya pakore nikech pod wuoth pod rabora tapani kama wasechope mana ka Fred ne wacho nitiere lokruok ma jopiny oseyude kidienje opogore opogore obed korka thumbe obed korka puonje weche mag thieth korka puonje weche mag dak makare gi gik makama kaachiel kod bende ng'eyo historia mar oganda Luo kod Kenya to kod piny mangima anyalo paro kane wachako gi reporter magwa bende machalo Judith Omondi ng'eni Judy ka nodonjo ning'iye ni en kore ni chokwa to oyudo tiegruok kowuok e mbalariany to en kod lony mar class to Judy wacho ni to koro gini makoro teka ni bwadhi nyale to e juma achiel Judith Omondi nodhi obedo Judith mopogore koro nyisi ni mijing'o mane ji okete kanyakla cha nyisi ni kanye mane wafwenyo ni kare dhano nigi nyalo mopogore opogore kokalo kuom Ramogi TV ni eka koro inyalo winjo ni koro mondo yud weche mag thieth Judith bro miyi weche thieth omiyi weche somo Edwin kacho omiyi weche mag ohala Nyambaga kacho omiyi weche mag tuke omiyi weche mag siasa kaachiel kod mamoko koro magi nyisi ni dongruok osebedo to wasegerore kaka ot achiel to kaachiel kod weche bende mawuok kuom jopiny ma gin joneno magwa koro apani wasego okang' to pod wadhi nyime kod goye erokamano singo maduong' Nyakwar Mgajwang' en ni wanawuoth kodu kaka jopiny kendo wasingo mar chopo dwachu kaka Ken Mugose wacho ng'ato ka ng'ato nigi pokne ng'ama ohero weche mag dolo un gi karu jowa mohero weche mag nyithindo ahinya nyithindo matindo e kinde ma koro olor sikul mar aboro kama gin gi thuolo mar ng'eyo kokalo kuom chenro mar rogo ma nyithindo ne joma bende ohero weche mag siasa weche mag ohala weche mag tuke kaachiel kod bende jiwo talanta kokalo kuom thuolo mathoth ne wamiyo jothumbewa kokalo kuom chenro mopogore opogore Nyakwar Mgajwang' wageni mokalo kendo wasingo mar wuotho kodi to achiel nikech wuodhni ok wanyal kendwa kionge ka ok kamano Nyakwar Mgajwang' weche moko maka kod kacha ma bende pod wantiere kokae ni mopogore kod dhialo hik achiel nyaka ne Ramogi FM chak bedie to maduong' moloyo en temo gero dhowa miluongo ni dholuo ni kokalo kuom chenro mar 111 gi kitwa gi timbewa nikech iwacho ni ng'ata mowekri gi timbegi ochalo misumba jomoko mane momiyo 111 to gin ka ok kamano Nyakwar Mgajwang' weche thoth Jatend Azimio la Umoja Migosi Raila Amolo Odinga tinende ne oramo ni entie kod riekni gokenge moko modwaro mar mondo mi oketi mar kedo sirikal mar Kenya Kwanza tesre achiel kuomgi en bako bura magala moro mano tarik 7 pap mar Kamkunji bura Nairobi ka kaka yo mar puro wach gi jopiny mar temo soko gi kolo matut moko kuom gik mowacho ni sirikal manyien ni orem timo bura makamano Nyakwar Mgajwang' osebedo ka solo paro mopogore opogore e buo ot mar Azimio la Umoja ka dun buche moko bende wacho ni ogi rwako paro makamano Jatend piny Kenya Dr. William Ruto ne osingo mar chiwo arita ne kweth mar Azimio la Umoja kokalo kuom jatend migawo mar arita ma iye manyien e romo ma chakore tarik 7 dwe mar 12 higani jomadongo wach nitika jakom oramo ni tarik 7 bura nyaka bedie chieng' tich adek juma ni ote manyocha oro chieng' Friday jomokalo chien nitie mbaka mosebedo ka gore ni to be en ng'anyo koso en romb gala moro mar poro wach gi jopiny adieri mar wach ni kanye Ken penjo ma wapenjo ni dibed ni chenro nitie mar jo Kenya dok e ng'anyo to king'iyo malong'o kaka historia mar weche kosebedo ka nitiere gigi chakorega gi kidienje ikuongi temo keto tiedi lemo go pi ni to chal nade mano tok yiero iseneno ka Raila osebedo ka temo kiro wach achiel ariyo mar temo yudo ni to jopiny giparo nang'o nyate weche mamulo piny Kenya gi kidenie gin romo mag siasa motelo ncha ne wageno no dhi chakore tich adek mokalo ni to ne gichunge ka jatend kweth mano ke od bura Pi Wandaicha ne wacho ni ne gitimo kamano kaluwore kod
weche mag penj mane chakore kendo ma dhi nyime. To penj kata kamano pod dhi mana nyime kata mar KCSE. Koro kata ma dhi tim tich adek ni pod dhi time ka penj dhi nyime. Koro apani chien kacha samoro ne ok itimo ikruok makare bang' kare la nowuoyo Kisumo samoro ne pod ok iketo odgi e yo makare. To kaka wanene en ni wadhi gi kidienje mokwongo ne en kwedo okenge moko ma sirikal medo keto e kinde ni ikwede gi e od bura to kaachiel kod luongo jofwambo to gi twak kata chiwo paro kaka jogo ma jokwedo piny owacho. Ne waneno kane report ni nyime od bura ma otenore kod commissioners mag IBC kendo kweth mar Azimio la Umoja ne okwedo kendo ma gichwe giwacho ni ok jal bede kanyo mar komiti no mar JLAC ma bende winjo ng'ur ma opedhi wi wach dwaro golo apisas mag IBC 4 commissioners 4 kendo gikone kata mana kane osepedh report e od bura motenore kod golo kana chugo aput ma winjore bed ni nche ni chugo ko jatend piny Kenya manche ne otimo mondo non commissioners gi to no ka kweth Azimio pod nochako ng'anyo kendo e kidieny makamano. Koro sani koro igole od bura nikech chal ni koro kacha sekadho od bura koro iduoke kuom jopiny romo gi jopiny. To bang' romo gi jopiny no ing'eyo ni koro biro wuok from romo ma iromo aroma kiwuoye kech kendo bok digi romo e hall achiel gidhi romo e kar pap moro donge. Koro kanyo en chokruok mar jopiny. Koro mano chalo gimiluongo ni rally. Koro waneno ka en romo ndiyo to en kidieny ma odhi terowa nyaka kama samoro nyalo wacho ni koro waseromo mobedo matek kare koro wadhi e ndara mondo wadine chenro moko ariyo adek kik dhi nyime mondo sirikal owinje kama gine diego mondo giyie kod dwaro marwa. Koro mano ang'iye ni en yo ma Azimio la Umoja temo reyo go wi pi winjo ni to chal nade jopiny winjo miel ni koso gimede kaso volume mondo medre. Tich adek wageno mar neno ni to odhi chakore nang'o nikech kanyo mwadhi ng'eye ni to ochomo kure. To johera mag Raila Odinga gi Azimio la Umoja pod ok wang'eyo ni to dhano chung' komane ahinya nikech samoro kokuji wacho ni amba waol gi siasa e kinde siasa podi to nitie weche moko ma komul ne japiny to japiny wuok nitie japiny ma biro wuok mana oko kech kosemul ne weche moko mong'e ni Raila kawuono owacho rologo joka to nitie ma joma biro wuok ka jugi cha biro mana duogo negi to kanyo manyalo yudore ka koro wan e ndara kendo gi ng'anyo ma samoro kinde ka kinde gi lek moro ma samoro dibed ni kweth mar Azimio la Umoja nitiere godo mar neno ni lokruok obedo ahinya to e weche mantie sani mag IBC weche mag ngima ma koro idho gi weche makama gima penjo maduong' en ni to dibed makare mondo wadoge ng'anyo gi e kinde ni mano e penjo maduong' ma sani nitiere be en kinde ma winjore bed ni wadhi e ng'anyo. Erokamano. Fred, nyalo bed ni jakom koro donjo e tich mar bedo jal makwedo kata mobalo kod sirikal nikech ka owacho ni ok oyie gi duoko manoland gi Wafula Chebukati jakom mar IBC mano miyo William Ruto telo kendo pod owacho ni ombulu no ogajorego jogi nogajo duoko mar ombulu. Dibed ni ma en rang'isi ni ose assume the role mar official opposition leader e Kenya ka. Mar ariyo bende ng'anyo unjire gi e Kenya masani ang'eni katiba mar piny Kenya article 37 oyie ni wanyalo chokore wanyalo bedo gi ng'anyo wanyalo sundo sirikal gi migepe mag sirikal e yo moro amora. Penjo mikwongo penjo motelo no Victor en penjo ma ber to ben penjo ma automatic nikech kao ularo kom to okinwang'o the only option ni in opposition leader koro mano to en gima automatic mani kama ne ochaki e role mare kata mar chako sundo piny owacho ema samoro ne pod onyalo dhi slow kata no onyalo chake immediately koro mano to bedo ni en ng'at manchane kaluwore gi ombulu ma duoko mar IBC nchene jal mano obedo namba 2 kata manchane luwo ker masani automatically en opposition leader kata doko ni katiba okoyango wach mar official opposition leader kaluwore gi katiba mwan godo sani. To chuny wach en penjo ni mar ariyo ipenjo ni to bende wan ready mar ng'anyo sani koro miyo nyaka wakungu wapenjre gima duong' wakawa ne Raila waket oko
mar reasons kata gik momiyo wacho nonego beni wadhi e ng'anyo. Wachala nene Raila ne onge. Kasto koro wapenjere to gik mamiyo ji dwa dhi e ng'anyo gi. Be gin gik ma jo Kenya neno gi adier? Be gin gik ma affect jo piny? Nikech ka bed ni Raila onge to do tim gi nade? Koro miyo achiel kuom gik mamiyo ma iwinjo kuwuoye en wach mar commissioners mag IBC ma king'iyo kaka idwa mondo mi thich gi oko e office. En gima kaluwore gi jakom to wacho ni itime e yor siasa kata itime e yor mar chulo kuor. Koro kata doko ni commissioners 4 gi nyocha ne opogore gi commissioners 3 mamoko, tiwacho ni ng'ama ne benefit kuom pogruok margi ne en jakom. Kata king'iyo evidence manotiyo e doho maduong' nido ka nomul gi bedo kata ne giwuok oko. Koro emomiyo kata mana ker iwinjo ka osebed ka kiwacho ni gin commissioners marog. Gin commissioners ma kamoro owacho ni wigi omoko kata commissioners ma jonjore iwinja. Koro mano en achiel to marori options mane nitiere. Gima miyo ji dhi e ng'anyo ikuongo ing'iyo to nitiere yo mane inyalo ng'i mondo los godo gigi. Ngima pek mar ngima ni malo. Gima chielo en ipenjori ni to kopogore gi weche ma gidhi e ng'anyo, ang'o machielo minyalo tim? Giminyalo tim en tiyo gi wach ni e parliament. Tiende ni opposition kata Azimio onego bed ni ne pingo gini e parliament. To ging'iyo ka parliament pi oingo ne gi mogo. Tiende ni pi mar UDA odhi obedo mang'eny. Koro kodhi obedo mang'eny to gi kaka ng'wech mana oringo juma mokalo makata doko ni jo Azimio no wuok oko, wabunge no wuok oko, to gini pod odhi adhiya nikech Kenya Kwanza nigi majority e parliament. Tiende ni gimoro amora ma gidwaro ibikal. Koro mano nyiso ni gionge gi option mar tiyo gi parliament. Ginyalo mana go koko, lakini gima sirikand William Ruto dwaro biro timo idagi yie. Mar ariyo en doho. To kama koro pek mar wach betie moloyo mamiyo ji dhi e ng'anyo en bedo ni king'iyo kaka doho pacho ka e koro dhi tok yalo bura mar Supreme Court mar yiero. En gima samoro miyo ji duto te luoro, nyaka jomoko dwa wuoye gini. Adier makende ni independence mar judiciary kata chung motegno mar doho pacho ka en gima sani koro wawacho ni en questionable. Ka waseng'iyo kaka doho samoro osebedo ka tayo gigi. Ranyisi en mane? Ka ing'iyo ng'wech kata speed mane doho omiyo jogo committee kata commission mane oyier koda ker ma otelnegi gi Justice Mchelule madhi nono commissioners 4 gi en gima parliament kata bunge opuodho chikcha, opuodho gwetho mar jogi oko, to odhiambo no kiny nego kinyi jogi osechamo muma. Koro ng'wech mane doho ni godo ka inyisi ni ntiere nekech option mane japiny ni godo kata kiweyo jakom en dhi challenge kaka process mane otimore e parliament cha e doho. Koro king'iyo kaka sirikand Uhuru ncha ne tiyo, nyisi ni samoro ywaruok e doho gi piny mamalo en ga gima ber ne piny. Bedo ni piny mamalo, bedo ni national government kata executive nyalo bedo ni nie otanda gi doho. Mano en gima miyo kata diyo jap Kenya moro madine nigi paro mondo miyo chwal bura e doho ni process mano otimore e parliament ok en process makare. To bende king'iyo mano ting'iyo kata mana PSS gi process mane gikalo godo mapiyo, to bang' seche moko manok tido ka jogi osechamo muma. Gima miyo gichamo muma mapiyo en chungo ng'at manyalo dhi e doho. Emomiyo ineno ka gazettement margi timore mana seche machuok, to bang' seche gogogo to gisechamo muma. To ng'ama miyo this commission chamo muma en ng'at mane ochung'negi ka gichamo muma, ok mana jaja to en Chief Justice mapacho kae. Koro koda ng'ato nogone simu godhiambo mapiyo piyo momiyo gini kechipenjo ni ang'o mane dhi kethore. Koro mano nyiso niya Azimio kata Raila Odinga kata jo Kenya mamoko option mane magidong godo. Nikech ng'ato nyalo nyise ni ok waikore mar dhi ndara. Koro kiseng'iyo option magidong godo tido ni kare option modong godo samoro en mana mar dhi e ng'anyo no kata mar dhi kuom jopiny. Nikech katiba wacho ni teko duto te
jopinye manego. Koro kiseyudo ka teko ni parliament onge godo, tido ka teko ni judiciary bende onge godo. Ma gimi winja wacho kanyo wach ma judiciary no, Victor, en gima nyaka jo Kenya duto te ya wie pachgi, nikech ing'eyo ni gima no miyo kwa bedo gi tulo yiero manokalo ni, kato doko ni ne ntiere chochni mar ombulu, ne en bedo ni ne ntiere yie moro matin ni samoro justice nyalo dhi yudore e doho. Koro koda no yudore koda ok oyudore, mano to koro jok man chalaro kai mong'eyo, nikech wane ok walar. Koro gima no miyo Kenya oliel, kata mach oliel pacho ka in 2007, samane Kivitu inano no telo ne ombulu cha, eni ne ntiere yie matin e doho, ji ne onge gi yie doho. Koro samora mora makantiere dispute, kata kantiere chwanyruok e political parties, kata weche mag yiero, kata weche mamoko gi, to ji onge gi yie ni doho dhi chiwo duoko makare, tema miyo ji dhi e ndara. Koro emomiyo ipenjori ni gimi winjo giwacho ni koro ok wang'e ni gini odhi bedo maandamano, odhi bedo ng'anyo, kata odhi bedo consultative meeting. But gima ntiere ni okodewo nying moluonge godo, en ni Raila dok ir jopiny. Koro koma kaka jopiny gi biro react, kata kaka gibiro duogo, manto koro warito mondo mi wane. Erokamano. John Riaga kane kaunti mano ma Kisumu. John Riaga, okay, John Riaga obiro dok ir John Riaga kane kaunti mano ma Kisumu. Ken Muga, Fred wacho ni kawagolo Raila Odinga e gini, gik moko ma idiero, achiel kuom gi en wach mar ngima mani malo, commissioners ang'wen mag IBC makoro nyo losnegi tribunal gi, mar ariyo wach mar pok ang'aya mag le mag sirikal gi. Be ineno ka gin weche ma mulo chuny jo Kenya? Gin weche ma mulo chuny jo Kenya. Tapani jo Kenya be gi jotelo, be samoro miyo Raila tich matek momone kata bedo ni mondo koro okawe thuolo mare, oyue matin ma okochap ni maka gi kacha. Nikech ka koro jood bura no oseyiergi, gine od bura, gine komiti mar JLAC, gine komiti mopogore opogore. Ang'o momiyo nyaka giwuog mana oko gia gi ng'wech to gino pod dhi nyime? Ichake ni to ka gisegonduru matin to kosebuoge ni to gisea gi ng'wech giwuok oko. To giwejo kaka go ombulu, gipuodho, gikadho. Ang'o momono gibedo, gimbe gitime yore minyalo ti godo ma jopiny ne ni jogi gitemo matek makata Raila onge, to githuthni margi kapok gichopo ir jopiny, to gito ang'o ma gisetimo. Kata ma i komiti no, de waneno ka gimbe gitwerore mana motegno, ma giyware gi joka motegno, ma giwacho ni akoro to igo ombulu we, gini to koro igo ombulu, an be wasesero joka, wasesero, kech mano te mitne. To mar ni koro kosebuogo matin ni yani joko seramo gicha gidhiga adhiya. Ing'eni koro mano keto tich bedo matek, nikech ikawe tikete mayot kuom jopiny, kinde ma jopiny ok owinjore bed ni ne bedo kod osigo no. Kech katiba to yie ni ja Kenya nitie kod ratiro mathoth moloyo. Onyalo poge matin ne mbunge chopo ne od bura kacha chato yalo ne loso go chike achiel adek, to be koero chako kawe chikno, okawo teko no te kendo. To oramo godo gima onyalo timo mondo kel lokruok. Machiel kuom gi en dhi e ng'anyo, en go koko oko dhi e doho, timo weche mathoth maka gi kacha, nikech katiba yiene ja Kenya bedo kod teko mathoth moloyo ng'ata. Koro penjo maduong' mantiere ka, kaka ne Fred penjo ne, kwa golo Raila oko, makoro wadong' ni koro wach Raila koro kwa kete tim, kata kwa kete mbaka e weche magro gi jopiny makoro nitie sani. Ang'o kendo makoro hinyo waka jo Kenya mwanyalo neno ka Raila to onge? En adieri ni jopiny ywago pek mar ngima, medruok mar nengo mwandu maka gi kacha. Makata Raila wuon ne wacho nyoro, kopenjo jopiny dong un gi keche, dong nengo modhi pod dhi malo ni jopiny olo. Useyudo omenda mar Asla Fund mano singnu podi. Koro mago te gik ma jopiny neno makata ka Raila onge. To koro gima lich ni ya, japiny no osekawo thuolo mare mogombulu tarik 9 dwe mar aboro higani. Japiny kono winjore be ni koro dhi kawo gimiluongo ni backseat, nikech koro teko ne ma en gocha podone jaod bura mondo dhi e od bura ochak loso chike kendo odhi ochung' e loye. Ka en koro odok e puodhe odhi puro, odok e ngware mare odhi dhiro kata boda ne, odok e ofise odhi loso achiel adek, odok e chok mare kata ka en japuonj odhi puonjo, mok chak luonge kendo aruya kata kapok kalo dweche 4 mondo chak odog obed piny, ochak owinje kendo, to ne osekawo thuolo mar mondo mi odier mowach ni ng'ane maber odhi ochung'na koro kadok adhi gero piny Kenya. Apani gima nitie sani ni jotelo kopogore kod Raila, jotelo mosemi ting' moseyier, gin mokwongo ane gi nyime
mokwongo e weche gi te. Ka gin romo, gin ma kwongo na giromo nang'o, giromo saa adi, to gin gi agenda mage mopogore kata gibiro rado gi jopiny mokwongo. Itemo wacho ni moko kuom gi ok nyal timo gik moko kendgi. Emomiyo koro Raila nitiere kod ting'. Raila nigi ting' ma kaka oselore ndege kar mondo koro nowuog modhi direct Karen odhi oyue, to nyaka nokwongo raw utawala mokwongo, nikech samoro ng'ama nitiere mowinjore be ni koro mako ting'no mar mondo mi olosi kata ka en loso gi jopiny. Ji onge, ji koro ngoro, ji koro ogo kona. Koro en manyaka ochako duogo kede pap kendo. Ting'eni sama duogo e pap, to kweth machielo cha ng'iyo ni ng'ani ong'iyo gi duogo e pap kama. Koro yot negi go siasa ni jaduong' cho duogo, kata ng'at cho duogo kendo, Raila ero duogo kendo. Koro igo siboi, iloso. Koro iyudo ka gimoro malich maduong' mong'iyo cha ok nen, nikech koro iloke obedo siasa. To en owuon, to gima entiego e chunye en gimoro madieri mamulo japiny ahinya. To en mani koro en moduogo, joka wacho ni noduogo kamano higa cha, ochako duogo kamano higa cha, ochako duogo kamano, koro makite, koro bedo ne gima yot gogo siasa. Koro ting' maduong' ng'ama no yier cha, en osetimo ang'o nyaka sani. Jotelo mane oyier gi jopiny omiyo jakom ting' mapek ahinya. Alfred abiro duogo iri kapok kadhi ir John Riaga. John Riaga, jomoko nyalo wacho ni mae kit jakom, mae kit kako onya e yor siasa, mae kako dongore e yor siasa. Iwacho ni notime higni machien, bentie olemo magi ginyago, oda time sani tarik 7. Bentie olemo moro mogen gi gidhi nyago duto e Kenya manyien makoro wantiere gi sirikal manyien ni. Gi gik moko manye obedo, COVID-19 obiro ka, yore mag tije okethore. En adier Victor ni kama Raila Amolo Odinga nitie sani ni e kama mit ne mogik. Joluo wacho ni opuko ling' e pige. Tiende ni ma e siasa ma mit ne Raila. Siasa moro mar muolo ni koro en e sirikal, ni koro gimuol kaka mar handshake cha. Ok en siasa mar jakom kaka wang'eye. Omiyo aparo ni wach mar ariyo kanyo en ni jakom ong'eyo, kendo jokenya duto ong'eyo ni president marwa nigi hasira man malo ahinya. Koro obedo provoked. To sama obedo provoked, to gik mowacho go onyalo paro ni samoro obwogo kweth mag motelni gi Raila Amolo Odinga, to kare kanye magidware mondo iye wang' mondo gi sustain weche madhi mbele kanyo go. To wach maduong' kech gimondike e wang' jowi kanyo ni jokenya dok e ng'anyo, ng'eni en penjo ma ji penjore, to duoko ne biro mopogore opogore. Victor, tok yiero ne wach moro biro manokelo nying masani joluo moko luongore godo ni jo Igbo. To nyalo paro wach mar jo Igbo ni nobiro ni kama koro wasechope kaka oganda, samoro wanyalo dwaro ni mondo wawere gi siasa, national politics, mondo wa concentrate e gik mamoko. To chalma wechegi ne ok wabede conference, kaka ne ok wabedo gi dialogue ma wacho ni kamane kaka watime, nikech gik makoro timoregi chal makoro wadwa were gi weche mag Igbo mane wawacho ka mondo koro waduogi e siasa wuon. To nitiere ng'ato nyalo penjo ni to alternatives mage ma wan godo kaka oganda kata johera mag Azimio. To awinjo ka Fred olero gi maber ahinya, nitiere alternative mar bunge ma bende nigi challenges mage ok nyalre nikech kweth mag Kenya Kwanza ng'eny e bunge. Koro gima Ruto dwaro ema biro timore. Doho bende waseneno ka nitiere ng'ikruok. Koro samoro ma kende e kama jo Azimio ne godo maginyalo wacho ni mato koro ka onge ng'ama nyalo dinonwa, ka onge ng'ama nyalo tamwa. Taparo ni gima duong' en ni wabunge magwa kata koro tek e bunge kamano, nitie gimiluongo ni minority report. Aparo ni ber ka gitiyo atiya gik magitime bunge, to gitima tima, jo Kenya wabro neno ni jo Azimio notemo e bunge, to numbers nobaro gi ndasi. Weche mag walking out kaka ne giwuok e jailak cha, ok apar ka onyiso ranyisi maber ahinya. Aparo ni ber kata kitemo oko koni, to gitem iye kono, bendo mondo gituga game pitch gi gigo iye kanyo kata logi nikech numbers gi ni piny.
to gigo mana e iye kanyo. Wach machielo nitie jotelo mawuotho manyo kaluwo ka kata juma mokalo kotelnegi kod waziri Eliud Owalo ka giwacho ni onge ng'anyo kik wadhi e ng'anyo to wadenyo, kik watim gik makamago. Ing'eyo Victor ni magi gik ma osebet kawachore nyaka nyo waa e yiero. Nitiere kweth mag jotend joluo manyo osepogore kando gi weche mag Azimio kod Raila Amolo Odinga kendo gitemo di lainisha kod sirikal mar William Ruto. Gima kamano aparo ni ananeno ka en gima ber nikech en debate, en twak makoro ber kanitie mondo ji opogre paro mondo kata ka koro oluongi ni koro ji dwa timo gimoro to wabede gi joma bende nyalo pingo to wacho ni an to adagi to tamruok magi. Aparo ni ber ka gin bende gichiwo alternatives. Nyocha wacho chien kacha ni sama koro joma pingo ng'anyo gin bende gin gi ratiro margi mar pingo di mkutano kaka Raila oluongo Kamukunji. Taparo ni gima onego bed ni gibiro godo, onego bed ni gibiro gi alternatives. An pok awinjo ka ng'ato chungo wacho ni ok wadhi kuno, wanyalo timo kama. Ka ok wanyal dhi romo Kamukunji, ang'o ma wanyalo timo ka opogore gi romo machalo kamano. Taparo ni mago gik mabiro yawo pachwa, bro nyayo twak maber e kind oganda duto makoro kata ka ji owuok ne dhi. Gima ng'eyo Victor en ni kawuono kendo wabiro neno koluong bura no Kamukunji, nitiere jogo ma Ken noluonge ni juogi, nitie jogo ma juogi cha biro golo gi agola makata no denyo to wach ni ji dhi e romo en obiro wuok modhi e romo. To nitiere jok ma bende samoro dok chien to wacho ni en kinde maber gidhi e romo machalo kamano to ginyalo tamore dhi. To adiera mantie en ni koluongi bura to ji biro dhi. To test maduong' biro bedo tarik 12 ni to dhi bedo nade nikech aparo ni kaka wasewacho ni Raila ohero kama entie sani kendo mane siasa mohero. Tarik 12 ka piny duto dhi romo iluongo ni Jamhuri Day. Yes. To Raila bende dwaro bet gi mare Kamukunji. Aparo ni kanye ma test maduong' dhi bede ma bang' mano to koro nyaka lokruok moro bedie mbele kama koro wachikono. Kamano. Wane kinde matek ndware ndi nikech ing'e ni hie to onge ng'ama chuno ng'ato no dhi e bura moro amora. Katibu miwa thuolo ni nyalo dhi e bura moro amora mak mani nyaka obed bura mopodhe kod migepe mag sirikal. Nitie wach moro mane temo riyo kanyo kane pok amiyo John Riaga thuolo friend. Atemo wacho ni en thuolo mar jok manyocha ne ODM omiyo tiko ni dhi konyo jakom mare. Paro ni nitie ndalo manche ne wawuoyo ka ikech wang'eyo ni Raila bende dhano en gi rachne to ber ne nitiere godo. Koro jok manche ne dhi konyo jakom malo mana kaka ne winjo Ken wache ma en thuolo nikech aparo ni waketo jakom kama tek nikech emomiyo achako ka penjo to gigi ka wagolo jakom bende gik mowacho gin gik ma pod waneno to chuno ni jakom ema nyaka wuok kuom gigi. Onge alternative voice moro ma nyalo wuok oko ma wach ni adier pek mar ngima nikech king'iyo gima ne okelo ng'anyo e kinde mar Arab Revolution mane nitiere kata mana piny kochakore gi piny mar Tunisia ne en pek mar ngima. To pek mar ngima ni ne ng'at mane ol gi piny okaw motwere mowang'ore gi mach mowang'ore kende. To Kenya ka bende nitiere ji mang'eny mosewang'ore kendgi gi chunygi. Lakini ng'at mowuok oko kochuno ni ji nyaka wang're kendgi. Onge ng'at machielo ma bende neno gigi mane nyalo wuoye wi gigi. Koro kae miduogi penjo to jok mancha dhi konyo jakom malo ka pod gikonyo gi mwalo nikech jopiny be samoro kaka negi manyo godo kura kuom jopiny ni yera uru mondo jakon jakom go lweny malo mondo wakon jakom go lweny malo koro sani koro wapenjore ni to warito mar biro nenogi to konyo jakom malo ni ok onego bed ni na konyo jakom kende, onego bed ni gikonyo jopiny bende malo nikech seche ma giwuoye gigi an aparo ni en kinde ma jakom no onego bed ni pod yueyo bang' ringo ng'wech mane pek ahinya to chune ni mondo duoge pap. Lakini adwaro mondo oneno ka fuok nitiere Victor, nitiere fuok moro achiel kuom weche mamiyo jakom dok kuom jopiny ka ok wang'iyo mwaketo weche mag siasa oko. Nitiere bill mane parliament ma okelo koda jaod bura Osoro ma gwenge ma Kisii mar loko kamiti mabiro
chuogo kata biro timo vetting ne commissioners manyien mag IEBC. Mano Kimani Leader of majority. Yes, leader of majority. King'iyo bill no, to en gima paro nonego beni ja Kenya mora mora ma pache liu nyaka penjre penjo. Nto en ang'o momiyo gini ikele mapiyo kama? Ang'o marach gi selection panel manotelo cha? Diponi macha nikech nyicha nokelo 4 commissioners gi, to gi samoro kaka noyiere. Koro target ka en 2027 elections. Gima timore e od bura sani, okene wiyiero masani. Ponono nwaneno gima notimore IPPG mantiere nene winjruok nentiere ma ji nobiro. To waseneno kinde duto ka ker mane etelo, okawo modhi okawo joge emokete e commission. To tiende ni onge tiende ji die yiero. Nikech ka oponi jok ma onindo konchiele manyalo biro donjo. Koro miyo ntiere gimiluongo ni public participation. Bende jo Kenya no seneno ni kaka ne ochuo kamiti cha, ne samoro ok ochuo yo makare. Nikech wang'eyo ni kaka ne kamiti ni obiro, ing'eyo ne wan koda ng'anyo. Iparo kamiti mane otelne gi Kiraitu koda James Orengo ka gin Windsor kucho. Ma jomoko ne ohinyore mondo minwa chop kanyo. Koro miyo samoro memory mar ji bedo ga matin. Moko kuom gik ma jakom wacho gin gik man gi nengo, gin gik mapek. En man koro chune ni ene manyaka koro mi obi owachgi. But koro kichaki ng'iyo gima chielo ma samoro nyalo bedo effect mar ng'anyo ni, nyaka wang'i ni to ng'anyo ni onyalo dhi nyuol ang'o. Nikech oken okang' mokwongo ma jakom dhi e ng'anyo. Jakom osetimo ng'anyo mang'eny. Nwaneno ka ndalo mane Chiloba ne otimo ng'anyo ma Chiloba wuok, Isaka San no wuok gi jok mamoko. Ong'eyo ga ni ng'anyo ni ntiere matunda makelo. Mai momiyo Uhuru Kenyatta ka noneno ka ng'anyo ni nothumo kore, to nobiro ma gibedo gi handshake. Koro ng'eyo ni samoro ntiere kuma ng'anyo ni biro gikie godo. Momi neno ka bang' juma achiel to Uhuru nochaka bedo machwe, mineno ka koro wang'e lenya motieko koa. Mak mana niya, gima timore ka manyaka wang'e ni to effect mar ng'anyo ni nyalo bedo ang'o. Ng'anyo ing'eyo ni tear gas nyaka bi bedie, ponono ng'anyo no betie, to mano bende ema jo ng'anyo wacho ni mit mar ng'anyo. Nikech ing'eni e kanyo Fred manaka ng'adi machien. Ing'eni nitie jok moko ma bende supply sirkal gi gik moko. Ohala okethore. Koro gilamo lama mondo ng'anyo no bedie mondo ohala ma supply mag tear gas go giyudi. Mondo giyudi. To ka podi iwe mano, pod ntiere the economic effect. Nikech sama ng'anyo nie boma ma Nairobi, to tiende ni boma ochung'. Tiende ni ohala luoro nitie. Jo ohala ok biao oele nigi, nikech ntiere luoro. Seche go bende jo fwambo te ni kuma ng'anyo cha nitiere. Tiende ni koro nitiere effect makane ok inyal wuoyo e bunge, to koro inyalo wuoyo gi dhok mar ng'anyo. E pinje maoko kata pinje motenore gi Kenya, iluongo ni international partners, bende ibiro yudo ka chako kelo pressure ni mondo jogi obedi mondo gima dhi mbele machalo kama kik bedi. Gilosie boardroom. Koro obiro chuno nyieni, tiende no dhie ir jo piny kata dhie pap mondo ochun nyieni kotamore ni mondo kik giwuo, koro ibi chune mondo mi obi. Mar ariyo, mamiyo samoro ng'anyo ma higa ni jakom nyaka ng'i mopogore matin, nekech king'iyo yiero mane wadhie, ne wan koda jowa ma jo Central. To king'iyo samo ala dwa chung' ka pacho ka thoth gi oailni man Nairobi ka gine jok motelie. Kinde duto mineno ka ng'anyo ntiere ituro dho dukni, joma kawo thuolo no, ke jonjore bende donjo kanyo, giyako gik ma giyako. In fact, jonjore tiyo gi thuolo mar ng'anyo, mar timo timbe gi mag jore go. Samoro nyalo yudo ka jonjore ng'enye e jo ng'anyo gi moloyo kata mana jo ng'anyo giwegi. Koro yudo ka nying ng'anyo bende kethore. Koro samoro gini, ka ok ginone maber to nyalo biro thuowa bende gi jowa manogonwa ombulu maya Central. Koro samoro nyalo miyo bende wachako wawitogi. Mana kaka ni winjo ka Jubilee osekone gi nok gi support ng'anyo. Dho ni nyaka ne piny chakre onge ma gise support, nikech kinde duto gisebedo sirkal. Ok gi support ng'anyo machalo kamano. Kanu bende winjo kowacho. Mak mana ni jakom en ga ng'ama thuon. Koro thuone ni ema biro miyo oywayo joka mokel, makata jogi ok dwa wuoyo. Nikech king'iyo nyoro katieko mondo awene Ken Bogo bathe, king'iyo nyoro meeting mane William Ruto ntiere Meru kocha gi Gachagua, gima ne giwuoyie mang'eny en ng'anyo. To iwacho ni gima ok obadhi ok iwuoyie. Koro bedo ni ne giwuoyie mathoth kamano, tiende no obadhogi. Tiende ni obadhogi. Tibiro ng'iyo kata mana chieng' Jamhuri kiweyo ng'anyo matich adek ma gidhi chako loso godo ground, kibiro ng'iyo TV ni, tibiro do ka TV obar diriyo.
komachielo nyiso gima timore ka Jamhuri Day, komachielo nyiso kuma ng'anyo timore. En pimruok mar mbi. En pimruok mar mbi. Koro pimruok mar mbi ni en gima nonego beni pimore e parliament, to parliament kucho okosedhi kich pio ingo mogo. Koro ikele ne jopiny. Koro whichever way ng'anyo ni biro bedo gi capital, ng'anyo ni biro bedo gi mbi mare mabiro wuok. To giko ni jogi nyaka biro mie mesa achiel. Erokamano anya. Ken mesa achiel ni bende awinjo ka no osekwedi. Nokwedo chieng' ano mane Chebukati nolando duoko. Awinjo ka Gachagua jatend piny Kenya wacho ni onge wach mosruok. Kendo ko wacho ni mosruok manobedo kinde jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta motelo mokalo to kod Raila Odinga miye mosemiyo Kenya nitie kama nitie ni. Emomiyo kech ni e Kenya, emomiyo weche mag mibadhi nitie, no wuoye weche mathoth ahinya. Koro kaka no wuo chalo ng'ama nosingore mogo kore ni mosruok onge. To gima nitie siasa ka ni lokruok jabedi kendo about turn migo e siasa ka en ga about turn mopogore kata mane wagoye ka wane scout cha. En igoye ma kata duon komando kiwijo to ranyisi kende ni gima otimore chien isego about turn no. Koro apan gima Fred wacho no nitie kare. Raila nyalo bedo ni en owuon osego kwan machielo mambele. Mopogore kata kaka wang'iye sani ni nengo mar ngima pek kata ngin kata en mane obed jatend piny Kenya pek mar ngima pod ne nitie nikech kaluwore kod kuma ni ji ohaye kata kuok e sirkal motelo cha pod kata ne bedo kinde matek mar duoko Kenya wang'e. Koro weche pod nyalo bedo mathoth. Apani mesa ema ji ochomo. To inyalo bi time kata ma e yor achuna. Nikech kaponi jo Kenya gin giwegi ok ginyal yie mondo gibede mesa, nitie samoro jirani moro manyalo wuok kamoro ahinya to jogo mamenya magi oko machuno mondo obede mesa. Ngini sama kata ma lweny dhi nyime Kongo cha ino ma ka jo oko Uhuru Kenyatta gine moter mondo mi oduok ji e mesa. Kane lweny nitiere South Sudan kucheno kaka Kalonzo gine moter mondo oduok ji e mesa. Koro nyalo bedo ni wanyalo gore korwa ka ni ano kabirado kodi kwa bigo baka mora Fred wacho ni aye onge rado onge romo onge mosruok. To jirani moro bro ng'iyo ni kacha rach to kacha bendie ka yute. Koro mondo mi an benda yut kacha cha nikech nitiere mwandu na moro matero kacha mondo jo Kenya ka ng'iew mondo dongruok mara be obedi. Koro asundo kata ng'at machielo sundo mondo mi ji obede mesa. Koro pani en kwan machielo mogo manyime. To kopogore gi kwan mana mar ng'iyo ni ji nyalo bede mesa go mbaka mane. To kwan mara higa mag 2027 igoye gi sani. Anya to king'iyo kaka chenro bro bedo mano mar keto ni to jomage mabro tayo yiero kurik makamago. To ka achiel kod ng'iyo ni to gin ang'o gini mane joge osingo e kinde cha mane giwacho ni gidhi time ndalo 100 to remo osebedo makoro osekalo ndalo 100 go pok onegi. Koro siasa nyaka imok mana kanyo mondo ipane gi ndalo 100 osekalo e. Koro samoro inyalo rito nyaka dweche 4 to japiny wiye wil ni joka nosingo negi ni kichedhi time ndalo 100. Koro siasa en ni irito ndalo 100 kala ni tip to kiny ndalo 101 isiwuok rito nyoro ndalo 100 okadho oyude ni to iyudo kako dhi. Koro pani korka siasa to Raila be nitie mana go kang' mosegoyo. Samoro goye ne ong'iyo mbele ni samoro kata no wuono ko bichung to osego kwan ni kata bro weye ne ng'ato to nyaka chak tede sani nikech samoro ng'iyo ni koko tede no wuon to jopiny bo osebedo ka penje jomoko osebedo ka penje ni to ewe ne ng'a. Koro samoro en bende wuok modhi oling moko weye ne ng'ato samoro ng'ato nyalo biro luone se bang'e ni en obede siasa manoko weye ne ng'ato noko yiero no ng'ato samoro ma e thuolo mong'iyo ni kata bed ni joe koro chal ni giwacho ni koro ndalo na mar siasa rumo to an bende nyaka jiura amany teko cha kendo kata kawe ta redhe ne ng'at machielo mondo koro awuoge pao siasa mane chunywa kendo Victor dakika achiel gima Ken wacho kanyo ma kawicho kowid godo ng'anyo ni dhi nyuolo nyathi moro mane kaka siasa wuok king'iyo ng'anyo duto mosedhi obedo kata king'iyo referendum mano wuok 27 king'iyo kaka Kenya bedo nikech Azimio samoro ndhathe rumo koro ng'anyo ni biro kelo siepe mopogore mana kaka iwinjo wacho jo siasa an samoro kuom jo mosetudore kodgi ja siasa en ng'ama dhi nindo tieno to gima kinyo chiwo godo okinyi manu wacho sa uchielo tieno kochiew to chiwo gi mare koro momiyo jok mineno sowi gi ahinya mineno samoro sowi gi ko jakom sowi gi pinyo ng'anyo kata nie ng'anyo nyaka tang' nikech gima kiny piny rugo piny siasa ok ing'eyo joma ni koni ema kiny ni kocha. Erokamano. Jodi yago bro biro iri bang'e thoth ne iwacho ni mana ng'ama ofuwe mok nyalo ko pache.
dholuo ma osebed ka itiyo gi jatend piny Kenya Dr. William Ruto kalo koda kit siasa ma en owuon osebedo kogoyo. Unyalo paro jomokalo chien Francis Atwoli jagoro maduong' mar kotu nobedo wendo ne jal ma bende nopinge mano kanya kalake mano semo nyaka jopiny ni ng'aduro yiende te mane egweng kama William Ruto ae dudu kuom duto nyaka Ramogi Jwang en mana siasa ka kamano ka oywe madundo ka waduogo bende wabro mulo mokuom weche ma bende oganda jo Kenya loto maduong' moloyo en medo goniero kamano maduong' ahinya in jalo man Kisumu County manyo irwako tim mar Ramogi TV e dialo higa achiel kanyakla kod joma noteno wa kata partners mekwa wieno wir moka gono ero kamano maduong' ahinya wabro timo kendo omiyo kete mana ka. Viusasa presents hot, new and entertaining shows. From the land of Abagusi, we bring you Egeticha. A sizzling new drama full of twists and turns of a family in constant conflict. I will come back with 411. And from the creators of Makarao. It's laughter galore. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Liechi kuodho kolo kong'e. Tiende ni ng'amara tego molo igi teko okinyal wiye ka en machiegni nikech mano to goi ma onegi. Irito mondo dhi mabore ka koro inyalo wuoyo marach e wiye. Ngero ni ne ipuonjo godo joma thoro mana wuoyo marach e wiji. Ni kik gitem wuoyo marach e wi joma ohewogi gi teko. Nikech timo mano nyalo miyo igoi sidang'. Dial *811*276# to get liech ikuodho kolo kong'eye. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV.
Mana kamano nyakwaro Mgajwang' ma en chenro mari ma kaka waneno kinyi mano ma kawuono ote moko nitie kani kaka nene just like in business, in jail and in the street. Raila Odinga knows the rules of the jungle, and in politics that cooperation will bring you more power than confrontation. Baba has already sent emissaries to negotiate with WSR. Ignore the hardliners on both sides of the political divide. The president will give Baba a statement position like he did with Uhuru. John Waria wacho kama ne ote mare kaendi. Maka juma maesa ma jotendwa maluongo ne professionals mag piny luo nonego beni koro miwa way forward. Jakom to dhia mbele gi siasa to kata kamano ng'ama biro wuoye wach mar sukari lupo kaachiel kod weche mag dongruok makaluo. Mano ote mar Johnson Odhiambo kane dala mar Ugunja. Asante sana John Diaga kane pok okawo yweyo tinende oselosa put mar Justice Agri Mchelule ma bende koro dhi bedo gi ting' mar nono commissioners ang'wen mag IBC. Justice Nyang'aya mane ni commissioner mar IBC nyocha osendiko barua mar gwetao chieng' Friday manan seche machuok kende bang' ka jatend piny Kenya gundho aput mar Agri Mchelule gi lange ma bende dhi bedo gi ting' e yor chik mar ng'iyo kido gi timbe mag commissioners ma bende wacho ni ne ok oyie kod duoko mane oland kod Wafula Chebukati. Gima duong' ma oganda jo Kenya ng'e ni koro rito gi siso mar biro winjo ni to bende jogi noketho chik mane nikech katiba wacho ni gimiluongo ni gross violation of the constitution kata ng'ato samoro wiyo mbachni ma kuom nonro mar laktar okunjore obede lemo makamano. Teme konyowa ng'eyo tut mar wachni. Erokamano Victor. Mokwongo wachak ni gross violation of the constitution en gima nyaka kori pedha yanga mondo iwach ni to ere makosa manatimo. Tinyalo paro ka Chief Justice Njoki Ndung'u somo gine kaka negi ng'ado wach to negi wacho ni ne nitiere makosa mane nie ei commission kacha kaluwore gi pogruok mane nitiere kind commissioners. Mano mokwongo. Namba ariyo en ni ne wasewache mbele kacha kineno ng'wech ma itimo godo gi kata tribunal ma koro ibiro telne gi Mchelule Agri Mchelule en gima nyalo buogo ng'ato ni to gini timo mapiyo maromo nade. Mar adek en ni kineno language ma President Ruto wuoyo godo gi kako seluongo godo jogi tineni en president mosekawo kore ntiere koma osekawo gi nyinge ma oseluongo godo jogi. To nyocha wacho ka juma machielo cham ni nikech President Ruto kane pok wadhi e yiero to ne en jatugo. Koro sani osewuok e tugo ma sani koro en referee nikech yudo ka constitution omiye teko mang'eny ahinya kaluwore kod gik ma sani koro timore. Omiyo onyalo tiyo gi ich wang' mane en godo kuom commissioners gi mondo otigi godo tich. Victor, kato bedo ni Commissioner Nyang'aya nogwe tao mawacho ni en gigo okodwa timo kata okodwa dhi through the tribunal. Okwang'eyo ni samoro commissioners moko ka bende samoro kibaji nyalo goyo kata luoro nyalo donjo kuomgi magi wach ni wanto okodwa dhi e tribunal. But aparo ni nyalo bedo gima ber ka wach tribunal ni odhi mbele. Kech ka en gimi biro tim e public galamoro ma ji te neno kendo winjo gik ma wachore kanyo to samoro gik mopondo ma ok dwa wachi gi ma Raila Odinga koro buono ni odhi wacho kamkunji okwang'e kata obiro wacho gik manotimore ka samoro tribunal ema biro yango nwa gigi ayanga nikech di mang'eny gik makamagi katimore tiyudo ka imiyo ng'ato options tinyise ni kiyie gwe tao to wanyalo miyi achiel ariyo adek mondo wawere gi gigi. Tiyudo ka samoro kech mit mar achiel ariyo adek midwa mi ng'ato onyalo wacho ni kar weya gwe tao mondo miya mondo aaye weche mang'eny. Taparo ni onego wachim gini tir commissioners adek modongo onego chim gini tir maonge luoro onge ng'ama nego gi gin jo Kenya mondo mi wawinj ane ni to ang'o matimore nikech aparo ni gima duong' kanyo minyalo wachi en gross violation of the constitution kaka iwacheno mondo wang'e ane ayanga ni to constitution ni articles mage mane giketho to ne gikethe e yo mane. Diponi nitiere Chebukati bende violations manotimo to ere gimomiyo en to
iwire mana gi mo ere gimomiyo en ipuoye apuoya kendo samoro kapok otieko tamne tinyalo miye kata lemo moro mondo dhi ocham oko kucho kama entiere. Koro gigi aparo ni ber kata obedo ni Nyang'ayero noseweyo jomoko gi mondo gidong' ane iye kanyo mondo wawinji exactly. Ineno gima chandowa sani gi chapter 6 Victor. Kech ok wang'eyo chapter 6 wacho ni nyaka ibed ng'ama ber, nyaka ibed to onge implementation mare ok nenre. Koro gross violation of the constitution bende samoro wanyalo bet pimi mondo wane ni kare ma e gross violation of the constitution. Kech kapogora kodi e paro ok inyalo wacho ni mano a violate the constitution. Kech constitution be miyowa freedom mar expression. Constitution miyowa ni wanyalo pogore e paro, wanyalo wacho pacha kaka nene, mano ok inyal kuma kata ok inyal chwada nikech ne wapogore kodi e paro. Omiyo aparo ni gini ber kadhi e tribunal mondo wawinjane kuku mar wach ni ang'o ma koro kelo omiyo wachopo kama wachopeni. Samoro results mage nyalo yawonwa weche mang'eny, nyalo konyowa ni moving forward ere kaka koro wadwa timo gik mabiro mbele kanyo. Kata obedo kamano ni Victor ni toke ka gik manotimore gi kaka ne jailak obet, gik manotimore jailak gi ng'wech manosetimore ni, wach moro ne Apollo Mboya owacho kanyo ni to ere kaka jalno madhi form tribunal to en owuon oseluongo jogi ni roro, mane Ken wacho ni rori kata jonjore. Ere kaka wanyalo wacho ni en impartial, tiende ni ok oyiengore nyakonchiel. Mabende ne waneno ka mago osetamo President William Ruto, osenyiso ayanga koma oyiengore. Koro aparo ni ber kwa dhi e tribunal mondo jogi ochok weche gi te mondo ket kanyakla mondo jo Kenya one ni ma e gima notimore e IEBC. Magi te timore Ken Muga gi Fred ka jakom Wafula Chebukati onego bed ni dhi rutaya tarik 17 dwe manyien higa manyien. Ma timore ka en kod Professor Gulia Abdi, Moya Bolu. Gin magisebedo ka gin e commission ni. Nikech Margaret Mochanya gi ni Consolata Maina gi nowe gi kanyo. Ya manyien 4 gi nyo biro mana higa mokalo chien ka ji poko timo ikruok mar weche mag yiero. En ang'o ma jogi ong'e commission kama jo ok ong'eyo? Apani Kenya wadhi marach nikech ok wanyal bedo ni bang' yiero ka bang' yiero to wawuoyo duol matayo yiero. Bang' yiero ka bang' yiero duol matayo yiero nyaka wuo. Wasenene yiero mokalo gi koro sani be wanene. To ang'isi ni kata debed mana ni kweth mar Azimio la Umoja ema de yud telo. Kata mana Chebukati gi Lange do dhi rutaya machon kapok kinde gi oromo. Koro apani waseketore kamoro mar ni ok wan kod geno gi jokanyo mag IEBC nikech iketo gi kata kaluwore gi kweth moketo gi. Samoro ji ariyo oket gi kwethni, samoro ji ariyo adek oket gi kwethni. Koro kweth madhi loyo jomoko ka nyaka hinyre. Sani dikoro iwinjo mana kisundo Chebukati gi ni un nodwa timo gima rach ndalo cha. Koro un koro wugura pisi kapok oromo dwe mar achiel. Kata mana richo mane gitimo 2017 mano miyo ng'ado kod duoko kum ng'ata ng'ata. Dikoro sani Azimio de makoro sani dikoro ne thicho gi oko. To koro en mani koro notimore kamano makoro sani Kenya Kwanza makoro thicho jomoko ka oko. To kata kiwinjo joma bende nitiere joma bende jomoko ya Azimio nokelo nikech James Orengo kod Kiretu Murungi ne gin jo kombe mag komiti moro mane bunge noloso bang' handshake cha mar manyo commissioners manyien gi. To king'iyo malong'o weche ma iwacho ne chipedhe nyima od bura mano bang' ka chene komiti mar jela kosepedho report mare manyiso ni kaluwore kod nonro mwatimo kaka wawinjo jogo mopedho ng'ur kod kata kwayo mar dwaro golo apisas mag IEBC gi nitiere ketho maduong' mar chik. King'iyo pen chik namba 251 mar katiba otemo lero kacha ni mondo mi ng'ato gol e duol machalo kaka mano mar IEBC nitiere okenge manyaka luw. To koro jogi gitiyo gi mano ka giluwo godo chik. To iwacho ni achiel kuom ketho manitie manyalo miyo igolo ng'ato e duol kata nyalo miyo wuoyo duol en kaponi duol no kata jakanyo mar duol no timo ataro mar chike yo moro ma ok nyal kata mana losi. Wacho ni gross misconduct. Yani ketho maonge ng'uon minyalo ng'uon ni godo.
to koro ng'uon minyalo ng'uoni kata ketho magi ketho maduong' ni ahinya be ok owuok ahinya maler apiaya ni anang'o kitimo to mak mana kiwinjo ka nyicha ne Kimani Ichung'wa Loso ma bende en jatend kweth mathoth e od bura kotemo goyo lo report no mar JLAC owacho ni jogi ne chalo joma ndhogo piny ne gidwa kelo lweny e piny treason matiende niya indhogo pinyni e yo moro ma samoro piny nyalo wang' dhano nyalo tho gik makamago koro nodhi okawe to dhi obiwe to bedo gimoro maduong' nikech jogi ka nyicha ne duol mar IBC ma bende otelnegi Wafula Chebukati ikore mar lando duoko gin kaka commissioners bawinjore be neteno Chebukati ne giringo gidhi giloso aput mar gimoro ma gitwak gi jofwambo ka koro pog tipo e diere jomoko ni Serena jomoko ni Bomas. Koro gino ichung'wa gi lange wacho ni mano ne en gima ne dhi ataro mar katiba nikech mano nyiso ni temo chiero jopiny juok gi mar mondo mi gidonji e lweny to mano ne nyalo wang'o piny nyalo ketho piny koro mano giwacho ni mano ne dhi ataro maduong' mogik gi katiba gimachielo bende ni dhi ataro gi chike matayo chenro mag yiero ma bende omiyo jakom mar yiero thuolo mar mondo mi taa chenro mag duolno koro ni pek manitie kata rach manitie maduong' mok nyal ng'uonne en ni jogi be nodhi ataro gi dwaro mar jopiny ma kaluwore koda gima Ichung'wa wacho ni nogo ombulu moyiero ni William Ruto jatelo koro form 34A to koro jogi gidwa biro balo e nyim jopiny e seche ma iwacho ni tielo 12 koro mano ni noketo piny Kenya akirikiki kendo keto piny Kenya kamarach kendo ne en kamoro matut ma kaponi ne jopiny oling'ore sechego to ne nya wang'o piny koro mano en ketho maduong' mok nyal ng'uon koro giluwo kode katiba ka gidhi kode kamano jatend piny bende kano osemi thuolo mochungo koda ka aput ma bende ochugo e yor aruya kaluwore kod bedo ni kinde gi saa gi weche mathoth ma bende luoro siasa ma bende nitiere iye kanyo koro gima nitiere ka gisani ni aput to erore osechuogi kendo e thuolo ma ndalo 20 kama wageno yudo report margi jatend piny bende nitiere kod thuolo ma kochakore dichieng' cha gimoro ndalo 30 kama wabiro ng'eyo ni to jogi gidhi pacho kata ok gidhi pacho Muchelure no osesingo ni gidhi tiyo yor ratiro ma ok gidhi nindo nyakonchiel to mago to samoro gin mbaka miwacho gi dhok to mane ichung' to koro gin maging'eyo ende nochamo muma tapani timbe jochaye jomoko ti muode amuoda erokamano maduong' ing'e ni tarik 8 Disemba apani nitiere yiero moko matindo monego bed ni timore mag wards South West Game e Siaya Utawala then higa manyien wantiere kod yiero mamoko ma bende timore bedo ni jomoko nowal bedo jotend migao mak mani kaka Ken otimoni kako wachono gi jogi ma John Diago wacho ni nyalo bedo gima ber ahinya ka commissioners mamoko adek mapok ogwe tao ochiepe nyim tribunal ni mondo wang'e adieri mar wach nikech kaka Ken temo yaro gimiluongo ni dhi ataro kata timo ketho maduong' mohewo kata dwach katiba manyien ni kaka dhi justify gik mane gitimogi nikech Kimani Ichung'wa ne wacho ni gik mane gitimogi ne nyalo wang'o Kenya to ne gitime Kenya no wang'o mane penjo Kenya no wang'o to king'iyo kata barup Jasa Jangaya owacho ni en nonge kod paro marach e wuok dhi Serena en gima owacho en niya ne nitiere gik moko mane nok ni kare to ni temo chun mondo weche odhi matieni kaluwore gi gima Jangaya ndike barupe ka nogwe tao en ni ng'ama winjore bed ni kawo ne okang' ni noketho chik maduong' ahinya kata notimo ketho mok nyal ng'uonne en Chebukati jakom nikech nodhi ataro gi dwaro mar thoth commissioners go mar ka kunjore bed ni tayo chenro mar yiero no ler gi ratiro iwacho ni transparent election yiero mantie kod ratiro ler ma jopiny nyalo ni wachake ka to wachope ka to koro mae duoko mane gima Jasa Jangagi ne ywago ageni tribunal ni biro bedo gi gimiluongo ni public hearings mondo wane achiel kachiel gik matimore gi fweny revelations mabiro wuok kuom ji mopogore opogore Fred makmani koro kata kubedo gi public hearings to wapenjore ni to nyalo biro konyowa gang'o nyalo biro konyowa gang'o nikech le to ncha nosedhi le mancha ne walao liech ncha ne osedhi to kendo adier ni liech odhi te ma samoro kantiere
gima no pogi to jomoko wachalo magima wayudo ombong'ne. Mak mana ni gima bende aseneno king'iyo Kenya kae kata mana weche mag kuo mar ombulu nowacho kaka yiero podi ni jokuoge bende riek. Nowacho ni yo ma jakuo donjo godo kiny ok ochako donj gi kobiro gi rangach kiny nyalo biro gi tok dala. No me ma wasime Nairobi ka pele ma igi style manyien. Koro kata mana joma mecho Nairobi kae kawuono kaka tuga orisi gande. Yo ma igo kawuono imbe kiparo ni ne ken cha gi mayo kamacha. Ini bi mai yo machielo mabende ekia ini yo mi maigo ka ken cha ne gigo mute to ini ne mimiye makendi. Unyisi ni ma agone ngato simu kae biro kawo gi gari kae to sama podi rito ni gocho no. Kare simbi bode. Korata mwacho ni kata doko ni public hearings go nyalo biro bedo lakini iwacho ni too little too late. Liech osedhi. Kata doko ni liech osedhi kamano mak man kor gigi nyalo konyowa ndalo mabiro. Dongene ingene chakruok mar chango bende ne joma ne nie paw siasa ni ine diri moko maiye mane timore bodrum maka moro ma dhi bedo thuolo mar ng'ato koro golo okote Jihosore to bende moko kum osekethore koro hulore moko kum gigi gin gik ma aparo ni wang'eyo. Nyoro kane jakom wuoyo ma bende warito ahinya, jakom no wacho ni nitiere gik moko mobiro follow iro. No wacho ni wang'eyo kaka notimo gi ng'ama ne utimo godo gi kaka notimo gi. Koro warito ni en bende ka ok tich adek to odiochieng' mochango no mondo en bende obi opedhi e lela. Nito en ang'o manotimore kato doko ni koro beto sedeko. Tadwa wacho weche ariyo kae. Gima timore kiwere gi weche mag article 151 nikech en gima clear ni gross violation of constitution to onge kanyo. Madine bedi 251 dine bedi to that due process ni miyo mane oktere gi ng'wech. Mabende kata mana duol mar Agri Mchelule ni ne okretie ma gini otimore to bang' seche ma chuok to gisechamo muma ne ido ka gino dhi mos. Koro jo Kenya nyalo luwo that process machieng' moro ka jo piny oyudore kama tinyalo pim. Mak mana ni nitiere the political side mar siasa to gi side mar katiba. Side mar siasa kamoro gima William timo ni ema Raila bende dino timo mana kaka iwinjo Ken wache ni en bende dino time gi Chebukati gini. To kendo mai gima nowacho ka juma mokalo ni mai gima Raila ne okata mana Raila kende to nasa kum seche ka ne gin gi thuolo maber mar thicho Chebukati oko. Sama ne Supreme Court ong'ado ni ne gitayo yiero e yo ma ok kare ma kendo yiero ma kamano no ogweth oko. Aparo ni ng'ama ogwethi yiero ne oko mane ng'at monego bed ni ne king'iyo kata pinje maoko to Chebukati ncha noko nego bed ni tayo yiero mane wadhieni. En ja Kenya moro amora ne nyalo dhi e do seche ka kata ka ntiere ng'ato mochwale mana kaka ntiere ng'at manie talk for petitioners mano okelo petition e parliament ni. Koro mistake ma jogi notimo kata ma ODM kata jakom notimo mokwongo en ncha ne weyo ka pod gin gi geno ni Chebukati ne nyalo dhi timo gik moko e yo mopogore. Kibiro e yor katiba taparo ni Victor kata ng'at ma kidwa chwado mbura ni mburo gado chak kata mbura ochamo nyathi gweno to kiki ilor dirisha to dhoth biloro tidong' gi mbura ichwado yawe kata mana gama kamoro makopo ni mbura ni olokore to mbura nyalo wuok godo to kidino gini to mbura ni nyalo lokore. Mai kore gimi neno ka koro William odhi othung'o jakome kona o chalo gimo thung'o bende jo Kenya masamoro moko kuom gi nosekedo ne weche gi e kona makoro kamo nyalo wuok godo onge otuchi moro koro bedo maonge. Mae en gima timore e pinje mbi mathoth maparo ni sirikand Kenya kwanza odwa biro godo making'iyo to kata mana gik matimore e do dakika matin buche mancha ni e do kore gwegwe oko kata ng'ama riek bende timo gigi mos. Nitiere moko makata kidwaro mondo dhi e target moro tibiro mos to within a very short time buche mancha ni e do mancha notenore gi weche mag integrity igwetho gi oko. Ineno kaka gik moko timore tiende ni miyo ji bedo gi luoro moro ni samoro telo ni odhi bedo tenda goko to tenda goko ka bet nitiere jo Kenya ma samoro ni gi memories mantiere gik mane gitemo e kinde mane Nyayo ni e telo maka ni para ni ker nyalo tho. Yani para no kende mabende kaka ng'ato dwa ng'e ni paro modonje pachi to inti paro nade ni wuoyo un ji adek kata mana kaka ikoro ineno wawuoyo ni minyalo luongo ker ni William mokiluonge ni Mtukufu Rais
mi dende kaka koro wawuoyo kata mana ratiro seche gin wawuoyo to iwinjo ka niluongo ni special branch kwatieko ka to piny ka to wan osemakwanyo wasebi koro waya mabor emomiyo this space en gima nyaka bed protected gi jo Kenya duto to ka wawe to wanyalo biro yudore kamoro kama kata mana para kata chiwo pachi kata mana ute mag fwambo ubet kama to kulando gik moko to kulando gik moko tieka to oselor mono gik mane otimore ne standard kinde mogo KTN ma gik mano otimore okwadwa dokuno koro miyo ko gik ni en protection of civic space ko gik ni en protection mar katiba ko gik ni en gik ma dhi gira tiro mar oganda to gin gik ma ok ochuno ni Raila kende ma nyaka wuoye gin gik ma ja Kenya mora nyalo wuoyo to bende wuoyo kaka wawuoyo no kata kaka jogo wuoyo ok ochuno ni kore pingo sirikal iketo mana odi mondo miyo bet maber erokamano nyakora mgajwa wach mangima mokalo penjo nitie kama thoth malo duoko ahinya to wach mar kaka chenro mar gundho aputno ne jatend piny Kenya ne bet okase ng'wech ndi magi duto gin mbaka ma jopiny bende biro medo goyo e kinde ma bende wadhi nyime mopogore kod mano nyakora mgajwa aput mane ogwel kod jatend piny Kenya mar ng'eyo kendo choko pa jo Kenya ewi chenro mar CBC yande olieko moko kuom gik moko mane giyudo kokalo kuom buche mane gibago e Kenya kama ngima Ripot mohiuno ne omi jatend piny Kenya William Ruto achiel kuomgi ne en mbaka mane gore ka jonyuol chunygi ne dang'ne mokalo ni to jo grade mar 7 dhi secondary schools miluongo ni junior secondary schools koso gidhi dong mana e primary schools kuonde mane gisome koso dhi bedo nade achiel kuom gik mane sirikal mokalo chien ne dhiro mokalo kokalo kuom jatend migawo machon ngire George Magoha nyakora mogi wach ni jo kweth mopogore kama oting'o Kupet osebedo ka wacho ni sikunde mag primary chal gima onge kod oteku mar rito nyithindogi ka jonyuol giwegi wacho ni nyithindo moko pod thindo ma ok dangi gom mondo mi gidhi e junior secondary school Ken ang'e ni ma wach ma nodware mesani kendo ne kole matut jo Kenya ni kanye ka wang'i wach ma CBC ni dangni mane nitiere ang'e ni report ma hie jatend piny onego beni yudo dwe mar 3 higa manyien dangni to nitie chiedh nade be nitie wach be onge motegno ahinya hoko to mak mane report madundo mane putno mar CBC osechiwo yangore ni koro chenro mar somo mar junior secondary ma wacho ni secondary madundo dhi mana bedo e skunde mag primary pek mar wach nitie ka nikech riwruoge mag jopuonj manonat mabende ng'enyno ting'o jopuonj mag primary to kod machielo mar Kupet mabende ng'enyno ting'o jopuonj mag secondary kadhi malo gintiere kod pogruok e paro kaluwore kod gima ne gipedhe nyima pudni nikech nat nyicha ne wacho ni secondary madundo obedi mana e alwora mar skunde primary mateni ng'ato kowuok e grade mar 6 to kodonjo e junior secondary mateni en grade mar 7 to kochikre tok chiel kodhi e alwora machielo mar skund secondary pod obedo mana e alwora mar skund primary ka te class mochikore na mako iluongo ni grade mar 7 junior secondary gi grade mar 8 gi grade mar 9 to Kupet to wacho ni ikruok oseket moromo ne jatend migawo mar somo mokalo mane jatend migawo mar somo Dr. George Magoha noluorore e Kenya kendo ne gitiyo kod omenda maromo silma bilion 8 gi wiye ka giloso klese e secondary kendo ka gitimo ikruok ne junior secondary ni klese ma ok tin ne 10,000 ogere bwo chenro no kane Magoha kendo nowuotho kendo nothiano kinde no mowacho ni abiro wuotho nikech awuotho gi gimo miyo koro mano chal ma koro ka oso e bwo mesa omenda no osedhi idwa chako kendo gedo manyien e skunde mag primary nikech nyaka to dhi med klese ne sirikal apudni owacho ni achiel kuom weche manitie sani nikech magi miyo pek en wa junior secondary nikech jopuonjre timo penji mar KIPSEA nyaka ne ging'eni to gidonjo kanye ka ochopo dwe mar 1 higa manyien koro nyaka dhi med class ma ok tin achiel e skul ka skul mar primary nyaka bed kod kuonde ma jopuonjre some lony maka gi kacha mag lwedo ka achiel kod bedo kod ng'eyo matut miluongo ni laboratory koro mago be nyaka dhi gere iye kuonde gi nikech secondary kata bed manien madundo no nyaka bed kod kuonde ma gipime gik moko gipime kwiri maka gi kacha miluongo ni laboratory no sirikal ni be wacho ni pek nyalo biro bedo korka bedo kod mwandu gi koro nyiso ni ka skul mar primary otenore kod mar secondary kaka an kana somo Gotateng secondary kacha bathe ne nitie Gotateng primary matie ni nyithindo manie junior secondary mano grade mar 7 biro bedo ka
ng'ado chiel kata gibiro gi rangach to gidonjo e sekondar gitiyo kod laboratory achiel mantie go teng sekondari cha. Koro kanyo pek manitie kwan no dhi romo nang'o. Ere kaka ja form 1 ma samoro ka form 1 kata class 9 nitiere kod jopuonjre ma nitiere stream A kata B kata C. Iro kata samoro gene kwan jopuonjre moyo kata ma 100 gi 50 gi wiye. Ichaki mede mag grade mar 7 kabe. Laboratory ni en achiel. Koro pek pod nitiere. Gimachielo kendo ma nitiere e report no ma bende ne apudni olose en ni nyaka to neni otim penj no mar KIPSEA to penj ni ok ti kode kitero go jopuonjre gi e grade manyime. Matieni machine cha kawo japuonjre ka japuonjre to tero nyime. Obed no kadho, obed no rem. To ne wabedo kod wach ka ne chiwo report motelo ne penj mar KIPSEA. Mabende jogo manyicha ne odhi timo temruok mar jopuonjre no fwenyo ni jopuonjre po ne kod ng'eyo motegno kaka ginyalo kada duoko penjo ka. Ting'eni gini dhi none gi machine. Matieni nitiere yot mar jopuonjre dhi timo marach samoro e penj no. To koro duoko mar penj no ok bi tigo chwalo gi nyime. Gidhi nyime makata bed ni ng'eyo kata kia. Koro pod wantiere kod achiedh nade to en yo mane ma bende penj ni kata kitime to okonyo nade chwalo japuonjre. Non bi ng'eno ok dhi nono gi japuonj kech ni wacho ni japuonj nyalo bedo gi nyau kata rito ka koro ochopo chieng' penj to koro konyo japuonjre yudo duoko. Penj kod nono gi masin. Koro nitiere weche ma ne gisechiwo ma gilieko e report gino ma pek to pod nitie kendo gwenyruok pod nyalo biro bedo. Ahinya to ne bedo kod mwandu moromo tayo chenro mag somo gi ahinya to skunde mag primary sani ma koro chako po kod wachni. To report no nogo nyisi ni piny owacho bende ne ng'iyo ni to en okang' machielo manade ma gidhi kawo e tieko 844 cha. Ting'eni ka gigo kwan ma king'iyo gi to mateni ka romo higa mar 2025 ok wabedo gi jopuonjre ma donjo e class 9 form 1 miwacho sani ni. Nikech obro bedo ka joma koro sani tieko class 7 gi bro bedo ka koro gin kari koro giwuok kamano. Koro gibro bedo ka koro giwuok ka gidhi. To kweth machielo ni koro bedo ka koro waonge kod joma dhi donjo e class 9 kata form 1 higa mag 2025. Piny owacho bro bedo kod thuolo mar koro ikore mondo koro CBC ma koro nitiere pap nyaka oko. John Diaga, en bagni mapek ahinya makata wan jo fwambo gi keyo ng'e lai gi chenro ni ne obedo gima wanyalo wacho ni tek ndwari. Iparo nade ewi bagni masani koro ochako sieko kendo unyalo paro kanyo ni nitie skunde moko mag ji giwegi bende ma osebedo ka gero kata mana junior secondary schools kata mag sirikal kokalo kuom sirikal mokalo chien. Oken kata kaka jafwambo gi keyo Victor. An janyuol ma an gi nyathi manotimo penj mar KIPSEA. To kata sama wago kode mbaka nyathina matin no to aneno ka en bende owuoro ni to ang'o matimore e kit ngimane. Owuoro nikech nyocha initially noparo ni kotieko kama entie sani to bro yudo thuolo. Nyocha en gi gombo mag dhi e skunde mar kendo kiwinjo kowacho ni adwa dhi e skul makama adwa dhi e skul makama to kane wacho duogo ni koro ok ochako dhi e skunde ma nyo paro no bro dhiego to odhi dong kama ne entie to naneno ka ochande, naneno ka obwoge. Omiyo kiweyo kata gini duto omako jite nyithindo mane ni e CBC bende pachgi ok ging'eyo ni to ang'o matimore, giwuoro ni to ang'o madhi mbele e chenro ni. Janyuol bende iyudo ka gini chando kabisa kech nyaka sani sama wawuoye ni an kaka janyuol pod ok ang'eyo ni higa manyien ka nyathina bro dhi e junior secondary to obro dhi nang'o, obro dhi gi uniform manyien, obro dhi gang'owa manyien, en ang'o madhi timore sani pok owachnwa. Koro ing'eni jonyuol wang'eyo kaka December bedo ga ji dhi e sikuku to kochopo January to ji chandore. Ma ing'eni dhi miyo sikuku mar Christmas bende bedo gi ng'ikruok kech ok ing'eyo kaka janyuol ni ibo dwari gi pesa marom nade ka nyathini dhi e junior secondary. Omiyo en gima goji gi kibaji maduong' ahinya. Machielo en ni an abet e board BOM mar skul moro miluongo ni Karabok secondary e Ugis kacha. To anyalo paro last year kanowach ni mondo wager CBC classroom kendo sub county director mar education nobire achiel kuom meetings magwa koger kabisa kendo nodhirwa ni mondo class no wager mapiyo piyo
kabisa kendo sirikal noyie nyaka ni mondo gergi gowi to bi chulgi bang'e ka pesa obiro. Koro nyocha wasegero skul kendo sani en gima ondisore kendo jaber kabisa. Aneno ka watime mana meetings mag BOM kech koro it is the best building kanyo kech design manyo gere godo. To ne wapenjore kata sama wagero classroom to wach mar laboratory idhi tim nang'o, to wach mar dormitory idhi tim nang'o, kech kibiro kiko nyithindo gi ka to nopenjo to koro system mar CBC ni en odhi bedo nang'o sama ji mondo e class kech waduto kaka wan wang'eyo jomosomo e boarding. Ing'eyo ni sa 11 kama madhi romo sa 11 olang' oseyuak ji dhi e class, ji dhi timo gimiluongo ni dawn preps. Tinyisowa ni sama olang' noyuak jo CBC un ninduru anenda sa upodi. Jomoko ka to chiewo dhi somo, jo CBC to ang' ne chiewo sa 2. Omiyo gigi ne nigi a lot of confusion. Machielo Victor en ni kech iluonge ni junior secondary pok wawinjo kolok nyinge tiwacho ni gidhi bedo primary schools magintie. Koro kang'eyo ni ng'ato dhi wacho ni an asomo Homa Bay Primary School junior secondary kosadhi wacho ni an asomo idhi luong wachno nang'o, idhi luonge nang'o. To kata mana wach mag laboratory minyisowa ni dhi bedo shared ni ng'ato nyalo skunde man machiegni primary school gi secondary school man machiegni kanyo idwa tim nang'o. Nitie moko man mabor, nitie primary school mochwalore matin gi secondary school mantie kode. Koro nyithindo biro wuotho koso gidwa tinggi gi gari koso gidwa idho bodaboda. Gikone Victor en ni wach mar CBC ni ne ok en paro manopar matut gi implementation mare. To koro wan kama wantie, wan koro en mana rito neno. Wadwa neno ni to dhi bedo nang'o mbele kanyo. Erokamano John Riaga. Wach ma bende donjino e odo mar weche manyien okinyi ma kawuono en jalup jakom mar IBC Juliana Cherera ogwe tao e ote ma bende oore ute mag fwambo okinyi ma kawuono. Juliana Cherera wacho kanyo ni ogwe tao kalo koda chenro mosebedo kadhi nyime duol mar IBC kendo miluongo kamano okete muhuri mar apisi ma jatend piny Kenya. Mamoko bende obro medo choko ni nyakwar Mgajwang' kaka omedo yudo gi odo mar weche manyien. Wach mawendo madonjeno ka kendo matuch en ni jalup jakom mar IBC Juliana Cherera ogwe tao. Mane report ma choponwa e odo mar weche manyien. Med mana kedi Ramogi TV ka ni mar ka okinene Ramogi TV ng'ano kotimore komuoch wan ema obedo kode mokwongo. Mopogore kod wach ma kodonjnwa gi sani ma bende ne watuomo e twak moro mokalo chien, wach ma CBC ni bende achiel kuom gik ma bende oganda jo Kenya kod luwo gi siso. Aparo ni en achiel kuom gik ma wawacho chien kacha Cherera ero oseginene ogweta koro okwang'eyo ni to mae biro duoko mbi mar weche mag ng'anyo kako sochalo na tribunal to kata mana ng'anyo nikech achiel en ni mondo gibed protected mondo kik dhiri gi oko office kaka kore thicho gino. Kora paro ni mago development ma pod biro okwang'eyo ni ariyo mamoko modonka bende dhi gwetao. To kwadruge wach mar CBC okadwa nuoyo gik ma jowete osewacho Ken koda John. Wapenjore nekech gima koro waneno ka en bagni kaka Ken wache. Bagni thoth ka mokalo kendo bagni lich ka mokalo. Iyudo ka sirikal kinde duto onego benitayo gi gik miluongo ni policies. Ministries kata migepe mag sirikal nyaka bed gi policies. To waneno ka en gik ma kawuono ji ochiewo ji ochako mae nekech kata king'iyo tipenjori ni ere kaka ne wachope wach mar CBC ni. Mani kungi penjen to CBC ni mondo mi wae system mar 844 cha ang'o mano obiro timo. Paro nitiere ni system mar 844 ne en system ma kaluwore gi kama koro Kenya nitiere sani kit jopuonjre mogolo ok gin jopuonjre ma oikore ne dhi e chiro. Gin jopuonjre mipuonjo mar dhi manyo tich to gin jopuonjre ma ipuonjo kaka ginyalo loso tije. Mae emano kelo paro machalo kamae. Makmani gima nodhi otimore ni jogo mane omi thuolo mar biro gi CBC ni nodhi e pinje maoko kaito gidhi gitimo gimiluongo ni copy pasting. Gidhi e pinje machalo kaka Amerika, gidhi e pinje mamoko, gidhi gikopo gik ma joka timo kucho to giringo gikelo ka. Ma ok ging'iyo ni structure kata infrastructure man pacho ka chalo nade. Koro ema omiyo bang'e ka gidhi to gido kaka regini kaka timore kucho oke kaka timore ka. Koro mi
gima ni idwaro ni mondo mi gini ne king'iye tuwinjo ni competency based curriculum. Gini nonego bed ni biro nyayo talent kata kwanyo mich mopogore opogore ma ji nigo. Monego bed ni nyathi koro gige klas 5 to seng'eyo ni en odwa bedo jafwambo. To fwambo ni ido ka kendo en gi duol mamit, ido ka ohero kata mana dholuo motiyo godo en dholuo manimba, Kiswahili motiyo godo kata mana kizungu mare. Wuok nekech kipenjo Ken kata mana in ing'eyo kata mana an awuon. Mondo mi wabed jofwambo gini ne nie remo. Ne en gima ne wachako maka ne ane klas 5-7 kacha. To jok mantiere Mogongo Primary School Oyengwe Misambi kacha. Biro nyisi ni gini ne nyieni ochako mana kaka iwinjo Kosito Kale bende ne wero ni Kadori gini na chako kapod atin. Waya nochako ng'ole. Nochako ng'olo waya chon. Nochako ng'olo waya. Nochako ng'ole. Winjo kaka le ywak ni gini nochako winjo kapod otin. Koro omiyo kong'e nikech Victor jite nigi talent. Asewacho kaka pile. Nyathi ka nyathi nigi talent. Ng'at ka ng'ato kaka Nyasaye ochwewa, nitie gimoro minyalo timo mopogore minyalo loye ng'ato. Nitie gima Ken ema nyalo timo kata John time ma kotime to an kata atime to kanyal time kaka itime. Kata mane chenro mar kaka wanene ni. In inyalo mana tae makitae kata kel mana jok moko miluongo ne Victor 100 to ok nyal tae kakitae kata nyingu bed mana machal. Koro mae gima ne CBC biro yudo kaka talent mag jogi nyalo bedo tapped. Nekech jite nigi talent kata mana jokuoge asewacho ni nigi talent. Mak mana gitiyo gi talent gi marach. Koro emomiyo iyudo kata mana e gweng' kanidhi tido ka nyathi ipuonje theories mang'eny. Nyathi ndiko gik mang'eny mana mondo mi okal penj. Tibiro yudo ka nyaka e gweng' kanyo. Ma bende ranyisi ma asewacho ka motelo. Kata mana e gweng'u ka Ken odhi Ramba kanyo. To samoro gi physics manotimo nyaka e mbalariany. To TV ni nigi problem. Tibiro yudo kitere ne nyathi moro manowe mana klas 4 kende. Ema dhi loso ni redichni. Tiende ni CBC ni ne dwaro ni talent ni kofweny kuom nyathini tinyalo kete program ma en odhi bedo kata ka electrical engineer. Ng'at man gi talent mar adhula, ng'at man gi talent mar music. Koro magi gik mane wadwaro. Mak mana ni interest no biro ka opogore. Ma koro wapenjore ni to system ma koro gibiro godo sani. E report mano obiro ni. Bende oduoko wakacha ma wanyalo biro neno ni ng'ato ka ikete mbalariany kata odhi oae junior school ni to wakacha ka talent mare gi gima onyalo timo mopogore oseng'ere. Ma ok ni gima timore kae en subjects mang'eny ma nyathi iwinjo ka nyaka gige ok jite manyalo bedo jopur kuom ranyisi. Tido ka ochuni gi dhi timo pur. Makidhi e mbalarianywa tido ka placement board ng'ato samoro no nyalo bedo japuonj to kawe odhi timo gige mag economics. Koro gini to biro timo motieki tido ka samoro ng'ato timo gini motieki koko dok timo lo. Gima nene ichunye chao. Kata samoro janyuol ni ne chune ni en nyako bed mana laktar. To samoro laktar ni to gigi ok donj kuome. Nyako bed mana jakwano. To samoro kwano gi okonye. Erokamano. Nyako Ramga Jwang en twak ma kamoro ok wanyal tieko kawuono. En gima osemende nende achiel kuom rema ji osebedo ka wacho en ni okang' mane sirikal mokalo chan ne ok okawo pa jopiny ahinya jonyuol e yo mowinjore. Unyalo paro nitie nyaka bura moro mane otere nyim doho kod achiel kuom okinde ma pacho ka mar kwedo godo chenro mar keto tim chenro mar CBC ni. To duto kuom duto Nyako Ramga Jwang sirikal manyien ni nobiro kod rieko manyien mar loso aput moro manyo choko pa jopiny kaachiel kod jokanyo e kidienje mopogore opogore. Gikone koro report gi mohiu nyo gisechiwo ne jatend piny Kenya Dr. William Ruto. Wanaket wang'wa ni to dhi bedo nade gi gik mamoko manyien ma koro to onego bed ni koro iketo nyaka e skunde mag primary kaluwore koda bagni ma sani koro mako nyaka jopuonj giwegi ma onego bed ni implement kata kete tim chenro mar CBC ni, jonyuol giwegi, joket mwandu man gi sikunde mag ji giwegi e kinde mamoko mathoth. Wageno ni weche gi duto ler biro bedie mar mondo mi bagni makama koro kik bedie. Mopogore kod mano Nyako Ramga Jwang e kinde ma bende piny ngima oketo maino gi tuke mag World Cup piny Qatar, piny Kenya osebedo ka nie mudho nde mudho mano kel kod riwruok mano mar FIFA. Wira ni sirikal mokalo ne donjore kod chenro mag adhula e pacho ka mogwenyore kod chike matayo chenro mag FIFA. Ma momiyo FIFA ne okawo okang' mar kumo piny Kenya kata chungo piny Kenya e chenro duto te mag FIFA. Kata kamano sirikal mar piny Kenya manyien doyudo fuong'ruok ma gikone koro badho ma kamano nogolo oko. Ken ang'eni weche mag adhula ni e chunye nde. Kenya gi Zimbabwe kendo kata mana pinje moko mag Afrika oselware obadho maket kod ma mar FIFA wacho ni
chike mekwa ko yiene piny moro amora gi sirikal donjore gi chenro mag FIFA kata gi telo mar adhula. Iwacho ni telo mar adhula en kata bedo man in sirikal matek machalo ma ji oluoro kamar Gaddafi mosenendo. To kidonjori adhula to nitie kama oduogo hewigo nikech ng'eni FIFA en riwruok maduong', achiel kuom riwruoge madongo kendo man gi pesa kendo man gi mbi. Emomiyo ineno kata ka pinje lara mondo mi gibed kod nyalo mar tayo tuke mag adhula mag World Cup ma bende laro gi piny ngima. Eno ka Qatar kata weche mibadhi moko ne wacho ni noliekore mane mako Sepp Blatter gini. Ni ne nitie ka mibadhi moko nobedo mondo mi ne Qatar yud thuolo mar tayo adhula nikech adhula chalo din moro ma en jogi moro makodonyo remo to en omako remo omako ji mathoth. To ka nitiere siasa, ka nitiere uchumi, nitie weche mathoth ahinya ei adhula. Koro mino kane sirikal kane biro mondo gitem ng'iyo kaka inyalo tim lokruok e sekta mar adhula e pacho ka, to apani ne gidhi gikadho dwaro mar FIFA. Ahinya to kotenore kod weche mag nonro mabende ne chuno ni koro duol matayo adhula ma pacho ka FKF koro ni keto apisas mag tenge. To ng'eni magi gin joma opuodhi kod FIFA. FIFA ne wacho ni kusedonjoru kod aput kata duol machung' ne chenro mag adhula to koro wan bende nyaka wabed tenge kodu. So mano nyiso ni ok unyal bedo e kanyakla mar tukewa madhi nyime kamoro amora. Mano nyiso ni koro Kenya odol mana jwala mare iye ka kende mok ginyal dhigo gik moro ma bende samoro piny duto neno. Mang'isi ni jatugo ma Kenya ok nyal yudo thuolo mondo mi otuge klepe ma oko e yo mayot nikech koro badho keti. Kenya ok nyal yudo thuolo mondo otug tuke moko machalo mag Africa Cup of Nations mipiem gi pinje mamoko. Koro nobedo mapek ne Kenya. Samoro wan kaka jopiny ne wang'iye ni kata obedo ni okumwa mondo waluok kod obed maber mondo ka koro kata koro FIFA biro yawe bang'e to yawe ka gimoro amora ni kare. To kapar ni ne wago okang' kata odoko nikech wachako duogo mana kacha. Kata obedo ni FIFA yawonwa tapani waduoga e chuodho mane watemo mondo watem luokore cha. Waluokore watemo wuok to wachako duogo walwar mana e chuodho cha nikech oduok mana apis mar FKF cha. Afis mar FKF ni koseduogo to owinyo gimoro amora manyicha ne komiti ma kojolo mane oting'o koda Kalindo Gutu gini gi Lange ne timo. League odok ka gima noko tim timbe manose chwale ngas manyime koro kethi koro wachak wadok mana kuma ne wae kapok gi marafuku chi. Omenda moko to ne otiyo mane tayo godo chenro mag adhula. Nyalo paro ni oro ne klepe omenda gi komiti no makojolo mondo mi gitagodo chenro mag league. Koro pesa otiyo. Tingeni koro mano dok pesa FIFA nikech FIFA notamore ni koro pesa ok ti. Koro matieni ni pesa jo Kenya to tiyo. Nonro ncha ne dhi nyime weche mag mibadhi mane mulo ni Mwenda kod Lange. To koro sani ma chal kagima koro lale nam. To thuolo be osekethore. To kata bed ni koro yawnwa apani waduok kama rach mogik kuma ne wantiere motelo nikech koro wachalo joma koro chaka kuma igni kata mana ariyo chien nikech sandi koro apani wanti mabor mokalo. Koro samoro dine ok en okang' makare mondo ne piny owacho ne keti obadho ne FKF machwe kelwa kama kapo ni onge chenro makare mar neno ni oru gik moko piyo lokruoge manidwani mondo otimgi mapiyo makata koro chopo ni sirikal manyien donjo to yiere kod wach mar FIFA ni mondo mi duok FKF to koro nitie lokruok moko mane osebedo e sekta mar adhula. Fred aparo ni managi kama Ken weye godo no penjo maduong' e gigi te ok ang'eyo gimomiyo kawuono wapenjore ni to koth nochako gowa gi kanye. Gimoro amora wacho kaka kawuono ni wapenjo ni koth nochako gowa gi kanye. E wach mar FKF ni aparo wach mar FIFA ni aparo ni en gima ber ni hukumu kamano koro gol kendo koro jo Kenya league ma Kenya kai koro en league moyangi nikech waneno ka gini no inyo nikech kata mana World Cup madhi mbele ni kamoro dine wabede gi referee kata mana assistant referee mabende dino oting'o nying Kenya malo kaka pinje mamoko. To bedo ni gigolo hukumu mancho oketino en gima ber. To penjo maduong' en ni oweyo kanye kakitayo adhula pachoka. Gipo mancha ne omiyo tribunal cha nobedo formed gi ambassador Amina Mohamed bende gin gigo mantie. Wapenjore nikech waseneno mibadhi bende ma osemako FIFA
makata wang'eyo kata mana kaka Zep Blatter nowuok e ofis mo wang'eyo gik momakete mibadhi osego gatach ka FIFA ma fine osikigo gi kinde ga kinde dipo ni FIFA ni emanyayo tayo weche mag adhula e yo ma ok kare nikech nonego bed ni ka sirikal notemo mondo mi okel discipline e adhula pacho ka to giwacho koro ni nekech un udhi donjoru gi weche mag FIFA koro wenwa uru wane mwatim koro nego bed ni nitiere a parallel process mar temo nono ni to gik manyicha ne piny owacho wacho ni dhi mbele e duol matayo adhula pacho ka ka dipo ni weche mag mibadhi gi gintiere to nego bed ni gikawo okang' mok mana ni gin giwacho gichalo koro kaka riwruok ma kedo ne ratiro mar jotich ma wach kata union ma wacho ni wan wachung' gi jowa ka uchung' gi jou to nego bende ni FIFA nyayo weche mag adhula pacho to aparo ni mae bende momiyo king'iyo quality mar adhula e pinje mag Afrika ni piny nikech samoro FIFA ni king'iyo FKF mano chako kaito biro e mamoko go sani wan gi KFF mano chako king'iyo to en ochalo daraja ma jok man kanyo tiyo godo mondo los mwandu kaito moko kuom gi ido ka gitiko gidonje siasa koro momiyo nego bed ni adhula gi talent ni malo king'iyo mwendwa kitelo mane en godo wang'iyo nto ang'o mane otimo mopogore nikech king'iyo kata duoke koda ok oduoke kata doko ni ento okobidok e ofis to adhula pacho ka en e piny jotelo gogo ge mayande no wacho ni Kenya ka onge talent in talent onge Kenya ka koro miyo ni onge jok man gi talent mag tugo adhula pacho ka tok mana adhula kende aparo no nego beni waketo priority mar talent nekech king'iyo pinje machalo Brazil gin pinje ma gima Brazil export kopogore gik mamoko gin football Brazil jok matugo kuonde go gidhi nekech sani adhula en ohala king'iyo kata kaka adhula igo e pinje mopogore jok madhi kucho king'iyo kuom ranyisi kata mana olunga ibiro ng'iyo ni othoro kamoae nitiere kaka ineno academies gi gik motimo kata mana gik motimo e gweng gin gik maloko ngima jopiny koro aparo ni FIFA onego ket maino mare maka ok giwinjwa to ng'at mawinjowa mondo nyisgi ni giket maino margi mar kaka ginyalo nyayo adhula e pinje mar Afrika e yo makare ageno ni Barry Otieno gini gilange gi Joyce Petra gini gi team mangima mar FKF gi joma ni ofisani winjowa kaachiel kod jotugo mathiring'iny machalo Peter Dawa gini ageno ni giwinjowa nikech ma en achiel kuom were ma olak ahinya e imbo mar Kenya kaachiel kod Coast kibiro Nyanza kidhi nyaka Western kaachiel kod Coast ema adhula ne wayude thuondi mathoth ndenya kwa Ramogi Jwang John Riakani Kisumu iwache ang'o Kenya noyudre kama tek ndi to kata kamano chal ka gima chuodho ka Ken Mugane wache ni wachako doke chuodho kendo chalre to romre Victor nikech kata bedo ni banner FIFA no se left nikech kaluwore gi mahino mane Babu na Mwamba otemo keto koni gi koni to Fred penjo maber kendo koth nochako gowa gi kanye kata nyalo penjo ni koth gowa ga kanye ere kaka wayudore ga e koth ma koth go ma ula mol kuomwa nikech kanye ma wach nitie football kata opira nigi siasa ne the politics of football kendo gin nitie nyaka timbe njore manie kanyo kiluwo matut kaka iyiero ga officials koa from grassroots kadhi nyaka malo kelo niga gi weche mang'eny niga gi mibadhi mang'eny niga gi siasa mang'eny miole iye kanyo donge Kenya ka ema wan gi gine ariyo nitie FKF kaso nitiere KPL gitim kaka aparo ni kamane kaka Edsani to wan gi league ariyo nitiere pesa mang'eny mataya adhula Kenya ka to weche mag football management nitiere pesa mang'eny to nikech wan e Kenya to wasewere ni wan gi timbe maricho ni kama nitiere pesa mang'eny wadhi kalwang'ni ng'ato dwa penjo ni ai pesa moro ng'eny kacha ere kaka wanyalo timo mondo wang'i kaka ni pesa ni ere kaka ambo nyalo konya omiyo do ka jotugo pok ochul Kiari Farino biro nyocha wijo no miwa ban akene team mane ni not referee iluongo nang'o coach
koch pok ochul kinde marom nade, tok ni pesa onge, pesa nitiere, to mana kaka watimore marach e migepe mamoko, wakawo timbe marichogi, wakelo nyaka e adhula. Koro FIFA nyalo bedo ni o left ban, to nikech weche mantie kanyo, sirikal mantie, kakora Babu na Mwamba gi role mane o play ni, kakoro owe jo adhula, management mag football, ni koro ban osebedo lifted, koro losura nera weche mag opira kanyo, tibro yudo ka Babu na Mwamba chiel ni, bro chak tingo duonde to wacho no okwabiye gi gima timore kanyo, wadwa timo kama, to sirikal bro donje gi wiye. To FIFA nigi rule achiel ni management ma football, ka government osedonje, to ban, gik ma kori bro go marufuku, gibro chiwo warning. Koro adiera mantie ni kama koth go waega, en ni nikech marupu man kanyo gi pesa man kanyo, sirikal poko bedo gi dembruok, marweyo ni wano kwa bimulo gigo, timuru giore ukako nego ber ni utimogi. Koro ban ni, pod bro manabiro. Ka ok wanyal gengo kuma koth gowa godo cha, to onge lokrok mabiro bedi. Bro wewa kama, kato sirikal chako donje, to chako yuare, ticha kinyiso wani, FIFA chako wacho ni another ban. Mano ulos odu. Koro kanyo ema wach nitie. Chalre to romre, pok na neno punda kata kanyna, ma bende kite opogore, magwar bende chalre. Wach mari mogik, kine kaunti ma Kisumu John Riaga. Wach mara mogik, Victor, na awachi, kane wadongo, kane wadhi school, mana some nentiere kamoro ni special unit, to nitiere achiel kuom jogo mane some special, iluongo ni mentally disturbed. Nya neno ka jumamo kalo achiel kuom jogo mane somo kanyo, iluongo ni Nyangi, kata Anyango, hapa nuseno ka ji oseyuage ahinya ne magoro lal kode. Umiada ni mona kao mana kinde ni, kech nyocha en nyako mamora ahinya gi ji e gwenge mag Homa Bay kanyo, nyo nindo e bade. Kora aoro kuyo mara ne jogo duto mong'e Nyangi kata modongo e gwenge mag Homa Bay. Ne en very famous, kata bedo ni wiye ne ok ler ahinya, koro ne magoro olal kode. Atieko kawacho ni oula riek to ok oidh got. Erokamano nya Fred, wach mari mogik. Aparo ni obedo kinde maber dakwa mana jo Kenya ni kama wachomo ni en kama dwaro horuok mang'eny. Kiyudo thuolo mar dhi ni oyieni idwa dhi e bura ma jakom luongo, idwa dhi e maandamano, mano ratiro mari. Ka ok idwa dhi bende en ratiro mari. Koro gigi duto gin siasa. To mana kaka wawacho pile ni jo siasa kik iketie chunye ahinya nikech jogi kaka gidhi nindo gi kaka gichiewo samoro pogore. Mogik atieko kawacho ni bedo no bongo go wiye e yien kama ok nyis no yie gi gimoro amora miwacho. Anyalo paro kane watindo ne ntiwe kitwero moro mane ne waolo bongo go wi tap ken wach mari mogik. Jawusi tige ngero koro arabro tieke mana mathany gombo ni miwa kata mana weso moro manyalo jiore pinyo se bir mateka ahinya. Weso ni ngam yuni Yesu ni Nyasaye no biro mondo war ji duto, koro ngamo yie kuome oyud warruok makende mondo cham gima mapolo malo. Gima duong' ni kinde ni to wantiere kama tek ahinya, to kalore kod chal mar uchumi, kalore kod kaka piny ringo. To gima duong' ahinya kendo en ni ting' nitie kuom ng'ato ka ng'ato, japiny ka japiny, mar mondo mi okaw, nikech koro chan gi dhier osemoko kuom okachwe, koro iyudo mana kisweko kod ing'iyo mana kaka ipanje, itiyo mana matek. Makata kapono luonge ni dhi oko, idhi e pap, tidhi oko king'e ni en ang'o midhi dwaro, ok idhi adhiya nikech koro juogi osetuch. Koro nyaka wanen matut to wakaw okang' mana kaluwore kod bedo ni wan bende wantiere kod nyalo mar kawo okang' wawegi ma ok ong'iswa ni to watim nang'o. Erokamano ahinya ne lo jowetewa Ken Buga, Fred kachiel kod John Riaga e kaunti ma Kisumu. Oganda Luo nowacho kendo gongero niya, onge maber mabiro mayot, duto nyaka chwer mana loya. Omiyo tiji mitimo no makel ni yuto, ket mana geno mari kuome pile ka pile, bende kimedo gi wach Jehova Nyasaye to duto nyalore. Ka kamano wabro weu ne tim mar Mbakoromo ma bende oikonu twak mochwiny ahinya, to ka watemo ng'iyo nena jowa mantiere kod nyalo mopogore, iluongo ni able differently. Unyalo paro tarik 3 aparo ni piny ngima dhialo nyasi mar temo ng'iyo nena, to jowa mantiere kod ng'ol
to ere kaka ngimagi chalo, to ere kaka iloso chenro e yor chik, e yor policy manyalo dongogi e yo mowinjore. Ka ok kamano riti ma kawuono ubedo kod kinde maber. Nyinga Victor Otieno Juma. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development. Hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Liechi kuodho kolo kong'e. Tiende ni ng'ama ratego moloyi gi teko ok inyal wuoyo wiye ka en machiegni nikech mano to goyi ma onegi. Irito mondo dhi mabor ka koro inyalo wuoyo marach e wiye. Ngero ni ne ipuonjo godo joma thoro mana wuoyo marach e wiji. Ni kik gitem wuoyo marach e wi joma ohewogi gi teko. Nikech timo mano nyalo miyo igoyi sidang'. Dial *811 *276# to get liech ikuodho kolokong'eye. Karanga foto! Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo Ras Reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie ngolo machon. Tich abich Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Chiemo kelowa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho.
Pith mar kich en agribusiness. Riuri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Luoko lwedo maber ok duok chien landruok mar midhusi mar korona kende, onyalo geng'o landruok mar tuoche mamoko kaka homa kod ahonda. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*345# to get ungamo la dhambi. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. This December, drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one.